Oyawre nyako Ramogi Tv kamora mora maintiere kawuono mainchieng' tich adek tarik 15 dwe mar 11 higa mar 2023 kamora mora maintiere okinyi makawuono ichiew eyo machalo nade bore Nairobi ka wachiew makare kendo arwaki e chenro mar upiny kod mano mar mbako romo machakore sani nyaka saa 5 mar onyango bed kodo nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Tv mana kapile piny karuto rugi mage keni gweng' maintiere oruni nade bore Nairobi ka koyo hema pod fucho koni gi koni machiegni ma en chenro mar upiny. Nyinga Sharon Ngao. Nyako Ramogi Tv en gino mara ni cheyo makare kamora mora maintiere kendo thuolo mar neno kendo winjo chenro ni mano mar upiny kod mbako romo. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okew nyaka sango oyawre Sharon gi Joyce. Akaw ichenare Achiew maber Musa enya kuom koyo koyo maki kwani onge county achili no kiwinjo koyo maki dongino maki nyaka kaki wuoyo anto maka an ngini koyo to rasya koda mos Sharon Joyce achiew makare to in achiew maber ogo ni asero kamano kaono ko Nyako Ramogi Tv gik mathoth ahinya dongi Nyako Ramogi Tv bang' sana kelni weche manyien kato bang'e weche mag gazet Sharon Ngao donjo kanyo mano kelo gazet ma The Standard ko Daily Nation kaono waneno nyoro no lose vi Anjeri kaono picha Anjeri ntiere karaka Sharon Ngao ankonwa okinyi makawuono ni ento onene yo machalo nade weche mamoko mapod tiere karaka kotenore kod weche go mag omenda ma bende koro sirkal odwoko bade piny ong'uonyo bade wacho no omenda ma koro ijuogo e chenro mopogore opogore mano maka opande yudo passport mari gik mathoth kantiere karkacha giduto gine gazet kaka to bang'e Joyce Oduor donjo kanyo kod twak mokwongo e chenro mano mar upiny kama kawuono wadhiala ne tij nyamrerwa kuonde mopogore opogore kaunti man Kisumu kod kaunti man Nairobi wadhi bedo kodgi kachiel Joyce mondo wawinjane ni ting' margi to en mane. Atoma biro toka ka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' mar Mashujaa Day mano tarik 20 dwe mar 10 higa mano dwe mar 10 higa ni ne omi nyamrerwa mago mohew 100,000 ting' mar chwalo weche mag thieth e counties mopogore opogore mano e bwo chenro mar sirkal mar neno ni jopiny oyudo thieth e nengo moyweyo kata UHC mane momiyo wadwa goyo mbaka kod nyamrerwa mar mondo mi ginyiswa ni ting' margi hie en ang'o kaluwore ni ponono jomoko paro ni nyamrerwa gin mana jogo mantiere gwenge to ponono gin tiegruok mage monego gibed godo. Wabro bedo kwa twako chakore saa 1 okinyi nyaka saa 2 gimoro saa 2:30 kata saa 2:20 kanyo. Tok mano chieng' tich adek en chenro mar tedo gi chiemo ma bende biro kelni kanyo kod Jael Lieta. Tok mano twadonje mbako romo. Sharon Ngao biro chako kod chal mar fuambo kaito Cleophas biro donjo kod twak mar 2 e chenro mar mbako romo kotudore kod weche mag uchumi mapacho kae. Nyako Ramogi Tv pek mar ngima sani ntiere ikele kod gik machalo nade riwruoge mopogore opogore osechiwo ywak margi kachiel koda kaka magowi ma piny Kenya sani koro ntiere godo ma odiochieng' manyoro winjo kanyo nogoyo kacha trilion 10 tiende nang'o kini mo ntiere sani dipo ni uchumi mar Kenya luar to kolwar ipime gi dola yo machalo nade siling mapacho ka kod mano mar dola dipeni mano ema kelo pek mar uchumi koso jolony mag uchumi wadhi bedo ka county ma Migori kod county ma Nairobi karka mondo atwaga ne wang'eane ere kaka bende wanyalo dhach e uchumi mapek kod matwak makamano wakelni counties kendo twak kod jofombo wa kochako saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Tudi kod mbui waduto te mag Ramogi TV, mbui mar Facebook yudo Ramogi TV X, yudo kacha Ramogi TV KE, YouTube ontere live bende yudo kacha Ramogi TV kai tudi kod an bende Facebook fanpage mara, Twitter kata X yudo kacha @Cleophas. Nyako Ramogi Tv yuda mbui maga Facebook fanpage mara, Twitter kata X kanyakla kod Instagram gi mamoko. Nyinga yuda gi nying ma Sharon Ngao. Nyako Ramogi Tv namba mar ote machuo kari 3 bendo yawi inyalo oronwa ote magi kachiel kod nyingi achiel kachiel. An bende tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Machiegni nikech ma en rupe. Mokwongo warutondo weche. Nilienda kumuona CS Chirichiri na ndio akaniambia mafuta sio yangu tena, mafuta ni ya kampuni inajiita Garana. Kaambia sijauza mafuta yangu wala sijasaini mkataba na hiyo kampuni inajiita Garana, kwa hivyo mafuta ni yangu.
if the fees that is suggested will be charged on people doing a wedding, that will be double taxation. Because as a church, we buy marriage books at 25,000. Oyaronya Ramogi Tv kendo machiegni winy kendo ne weche manyien odiochieng' ma kawuono okinyi ma kawuono okinyi maber ma wantiere kae chenro mar piny mondo mi koro wakoni gin gik mage mabende waikoni okinyi ma kawuono. Wachako kanyo kod wach ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki koro wito oko oboke manyocha migawo mare ogo chapa mano mar yango lokruok mago mag nengo mag oboke ma jopiny tiyo godo mano kowuok e sirkal. Kanyaka sani nyakwa Ramogi Tv lokruoge mantiere mopogore opogore nitiere kanyo ka gin lokruok mochapi oboke manyien mano mar sirkal. Kindiki orucho oko nengo mar shillings 1,000 manyocha oketi mano mar yudo opande mar Kenya ne jogo ma jo Kenya. Ka opande koro idhi kaw nono maonge chudo. Ng'ama opande mare olal bende biro chulo mana shilling ng'ama opande mare olal biro chulo mana shillings 1,000 mondo mi oyudi opande manyien mano ma koro en 2,000 kaka nyocha olandi juma mokalo. Oboke mar nyuol kata birth certificate ibiro yudi e nengo mar shilling 200 mana kaka mano mar yango to mabende en shilling 200. Oboke mag wuoth maong'ere kaka passport bende olandi ni nengo magi ka passport bende koro ni kod man kod oboke 66 dhi bedo shillings 12,500 ka passport mar oboke mar 50 ibiro kaw gi shillings 9,500. Ka wilo passport molal ibiro kaw kod shilling 20,000. Nyakwa Ramogi Tv weche thoth mapontiere kar kae ang'wa yudane kanyo ni sigana machielo makoro bende wada bedo ka mondo mi waikni e yo makare mano kama wantiere kar ka sigana motenore kod weche gi mago timo mos ang' yiena mondo adhi e sigana machielo mabende koro ang'wa yud kar ka. Sirkal koro osiemo bede migepe kod kembe mago mag piny owacho mapok odar chuth kendo chako tiyo kod yo manyasani mano mar chudo e mbui mar e-citizen. Kembego onyis ni mondo chak chudo e aguluno ka jatend piny Kenya William Ruto nogolo chik. Jafwambo Walter Nyambaga koro dwani mondo miyo wage mano sigana mano mar government CEOs summoned. Owinyane sigana ne en romo mane oluonge jotatije mag kembe mag sirkal. Romo mane ochwe kod jagoro mogirore Julius Bitok, jatend jotije sirkal Felix Kosgei kod jagoro mar buche jotend migepe Mercy Wanjau. Penjo ne en gimomiyo kembe sirkal kod migepe maromo 17 pok ochako chwalo chudo magi e yo manyasani mar mbui mar e-citizen kaka yandi oketie chik kod jatend piny William Ruto. We had exempted it because of the complications that really come with onboarding of those services, including also services by Hustler Fund. These are some of the exemptions we did at the beginning to give them time to be able to integrate their systems. Moko kuom kembe piny owacho kod saga makoro yudore madiny nikech pota chudo marge yo ma ok nyasani okelo kanyakla duol machoko osuru KRA kambi teko stima KPLC duol mar piny pacho ka NEC kod okumba mar thieth NHIF. Mamoko ting'o aguch ola mar somo HELB, ola mar Hustler Fund, osiptal ma Kenyatta, duol mar rango rang'iny mar mwandu pacho ka KEBS, dero maduong' mar Kenya NCPB, kambi gach okolo Kenya Railways, kambi mar ferry kod kar tiegruok mar Kenya. Some services provided by KRA, some services provided by KEBS, some services provided by KPA, some services provided by Kenya Power, including application. Julius Bitok kod nyawadgi Mercy Wanjau
okoni kata kamano piny owacho osegoyo okang' e yor medruok mar osuru kowuok milion 70 nyaka milion 200 nyaka sani. There has been a revenue growth starting from about 70 million at the beginning of this year to about 200 million, and we expect that amount to grow. Gikone piny owacho medo kaso tiendgi mondo ket chenro duto e yo manyasani ne jo Kenya man kod pek. We believe that we will have upwards of 17 or 18,000. With the interaction back from users on services that we would want, we are optimistic that we could end up to about 20,000 services. And I'm happy to inform you that the PSS have agreed that we are going to work together with them to ensure that all the services are 100% integrated by 31st of December this year. Jatend piny William Ruto yande chiko mondo chudo duto mag piny owacho ochwali agulu achiel kokale namba mar 2 nyade uchiel. Walter Nyambaga, Ramogi TV. An Joroge, ma en miyo mayangore ni nyocha olal mano bang' golo duonde oko ni sirkal temo gwenye chenro mar kelo mauta e pacho kae kowuok e pinje maoko odiochieng' manyoro ne owuok kendo chopo e doho. An omako chung' motegno ni mauta no ma ywaruok mare ochuno ne ochuo chieng' mano en mare kendo en kod ratiro e wi biro mare. An olero ni nyocha omake gi ji ma ichich ni gin obila mago kwach kich kendo ne obwogo ngimane mano bang' ka nyocha oteke kowuok e log tich mano mar kwach kich kama nyocha odhi ndiko e dhoge e wi wach makamano. Oyango ni noyudore mano ka en e kar dak mano manyayo Embakasi bang' jogo we thuolo odiochieng' manyoro bad migawo mano mar KPA nyomako chung' ni gin ok ging'eyo miyono manyinge An Joroge. KPA wacho ni miyono ne otiyo gi oboke mabandia mano mar dwaro ni yange kaka wuon mauta mane okel gi kambi machielo. Juma achiel bang' miyono manyinge An Joroge lal bang' chopo en owuon e log tich mar okwach kich gikone onyiedhore oko kendo chopo e doma Mombasa. An omako chung' motegno ni en owuon mauta lita 49,000 mane ogo e pacho ka kod lita 44,000 manchaneri kochwal e piny Uganda, piny Sudan ma milambo to kaachiel kod piny DRC Congo. An wacho ni ne onyiewo mauta kendo chwalo e pacho ka kane orito oboke mar sirikal. Kaprai kwa IPRA na after that ililipwa kama kawaida kama sheria, na nimekuwa nikisubiri kila wakati kupewa import permit ambayo sikuwa ninajua inahitajika. Kaluwore kod deko mar barua mar sirikal ne ochune mondo mi ochope apis mar jatend migawo ma ochung'ne teko e Thurka Davis Chirchir kod dwaro resruok ni mar meli manoting'o mauta ne rik chiegni gowe Thurka. Safar mar dhi romo kod Chirchir nolokore ni ataro. Ndio akaniambia mafuta sio yangu tena, mafuta ni ya kampuni inajiita Garana. Kaambia sijauza mafuta yangu wala sijasaini mkataba na hiyo kampuni inajiita Garana, kwa hivyo mafuta ni yangu. Ndio akasema haiwezekani na nifanye kwenda kwa CID headquarters kurecord statement. Yeye ameweka consignment yake eje hapa hivi, lakini sana agent na ana mtu wote si ata receive. Hakuna ukora wote, anakuwa hapa nje huru kwa sababu hawana chochote, hakuna makosa alifanya. Olero ni ne ochope log tich mar okwach mar ndiko dhoge e mauta no manego dhoth Mombasa. Makmana ne oteke gi ji moko ma oyango ni gina pisas mag okwach kich. Niliambiwa twende ofisi nyingine tuandikishe statement nyingine, lakini kushuka chini nilipata si ofisi, na wakati walinichukua kwa gari kulingana na wale ofisa wengine walikuwa pale kwa DCIO, niliambiwa nisarende simu yangu na nipeane password, na nikafanya vile, maana niliomba kutio sheria, na nikaigizwa kwa gari, nikauza mwanipeleka wapi na ni usiku. An benelero ni ne ochako bedo kod luoro e lwet jogo mane ondhiye bang' ka nofwenyo ne giwuok kod lepe log tich no mar okwach kich kendo ne ok ong'eyo kuma ne gidhiye kode. So tulianza kutoka kwenye mrango ya CID headquarters,
na nikaona tumeelekea njia ya kwenda Kiambu. So nienda nikiwauliza mbona mwanipeleka wapi jamani? Kabia usijali, hakuna shida. Kabia nahisi shida. Wakati tulienda kwa muda ndio nikaomba za kuambia tafadhali msiniue. Mimi ni mama, niko na watoto wananihitaji, niko na familia inanihitaji, naomba msimwage damu yangu. An lero ni ne otwe wange. Mnomike kene one kuma ne itere. Tukata yango jogo maneri komake. Nikamwambia nahisi kuna jambo linatendeka kutendeka. Hapo ndio gari liligeuka na gari nyingine likaja kubwa. Sijui nani walikuwa ndani, manake giza ilikuwa nyingi. Wakateremsha kioo na wakaniambia sasa tunakuchukua mahali, ni lazima ufuate sheria. Nilikuwa nimejifunga hii mtandao. Wakaniambia sasa tunakufunga macho. Bende olero ni gichopo kode kamoro mane ipenje mondo miyo yier e kind golo malingling to kata tho. Nikaambiwa na takikana niseme ukweli na nisidanganye, manake nikidanganya hiyo ndio itakuwa mwisho wangu wa kuishi. Bang ndalo ang'wen, apisas moko nomiye fuong'ruok bang' nyise ni oboke mage ne kod mibadhi kendo ne gien kode gi wach moro amora. An nyoyudore kar dak ma Nyayo Embakasi odiechieng' manyoro, kendo ibiro paro ni motelo ne ma tend bad migawo matayo chenro mag dhowath ma Mombasa KPA to ne osemako chung' motegno ni gin ok ging'eyo miyono manyinge Ann Njoroge. KPA ne owacho ni miyono ne otiyo kod oboke mabandia mar dwaro ni yang kaka wuon mauta maneri kokel e thurka gi kambi machielo. Ken Muga, Ramogi TV. Komiti mar od bura ma ochung'ne loso budget mano mar medo omenda maromo bilion 200 e budget ma mbalang' mariko omenda mar 2023-2024. Jakom komitino Ndini Nyoro olero ni omenda makamago idhi tigodo e chulo gope mag piny Kenya masani romo trilion 10.2. Kaka jafwambo marwa Kristo oleronwa, luoro nitiere ni sirkal nyalo medo juogo jopiny osuru mamalo e siro budget makamano. Kaoloso kod jofwamb weche bang' tieko romo mage kod jokombe mag komiti mag od bura ewi budget ma mbalang' mar 2023-2024, jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget Ndindi Nyoro oyango ni gope ma piny Kenya nigo sani ochung'ne trilion 10.2. Government data, the last one I checked in the central bank was 10.25 trillion Kenya shillings. However, I must say that that has marginally increased because by that time, the dollar was not trading at the current level it is trading at in regards to Kenya shillings. So our debt is, we can say it's higher than 10.25 trillion Kenya shillings. Kaluwore gi kweth mar Ndindi Nyoro, gichano medo omenda mambalang' maromo bilion 200 e budget mar hikomo mar 2023-2024 mar chulo gope bero sekta mar pur kaachiel gi mano mar somo. The essence of these supplementary estimates is that we are revising our budget upwards by a tune of around 186 billion so far, and with a few additionals that we may end up incorporating, we'll have additional expenditure of around 200 billion at the end of the process. And this is on top of the 3.744 billion trillion budget that we read earlier in June, which was 3.744 trillion. That is now being escalated to just around 3.95 trillion Kenya shillings. Nyoro yango ni gope mag piny Kenya medore gi bilion 450, thuolo moro amora mateko siling mapacho kae olwar ka ipimo kod dola mar piny Amerika. Anytime our Kenya shilling loses by 10%, and it has lost by 20% this year, a variation of the Kenya shillings to USD by 10% adds to our national debt 450 billion Kenya shillings without borrowing a single shilling. Kopogore gi chulo gope, medruok e budget mambalang' dhi bugo migawo mar pur kuom keto negi omenda maromo bilion 8.25 mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo e chak higa manyien. The other very critical elements why we had to revise the budget
is because we need to capitalize other very important sectors in regards to Kenyans. One, we are adding 8.25 billion Kenya shillings into fertilizer subsidy. We are recapitalizing our fertilizer subsidy as we aim the long season where the planting will be done anytime before the close of this financial year. Jopur mag niang' mosebedo ka bandho kembe gi kuom thuolo malach bende nyalo buonjo nyaka e bengi bang' komiti mar Ndindi nyoro keto negi tenge omenda maromo bilion 1.5 mar miyo gi chudo. The second provision that we have made in this supplementary is that we have added 4 billion shillings into coffee cherry fund. It goes into assisting the coffee farmers across the country. The other element is that we have put in money for sugar farmers, majority of whom are owed colossal amounts of money. We have provisioned over 1.2 billion Kenya shillings that will go into paying farmers in terms of arrears they are owed across the country, that is sugar farmers. E sekta mar somo, omenda maromo bilion 5 ibiro tiyo godo e siro skunde mag sekondar madundo mag JSS e gero klese. To make sure that the children of Kenya continue to go to school uninterrupted, we have been able to capitalize or to add more money into our JSS capitation. That is around 5 billion Kenya shillings on JSS. We have also been able to add more money into help and to also capacitate the new university funding model, making it a reality. Ponono ne jo od buro podho budget mambalang' kaka ochan kod kweth mar Ndindi nyoro, kwan makamano dhi ting'o malo budget mar hikomo mar 2023-2024 nyaka trilion 3.96. Pod oko yangore ni piny owacho dhi golo omenda makamano kanye, gino makelo luoro ni sirikal nyalo dhi nyime kod jogo jopiny osuru mamalo e siro budget no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho golo oboke mano mabiro keto chike e wi chenro mago mag ng'iewo mwandu kod gik somo mitiyo godo e kuonde sikunde mag primary, secondary kod kuonde tiegruok mag piny owacho. Giwacho ni chenro no biro kelo ler e wi kaka itiyo gi omenda e sikunde mapacho ka. Kata kamano, riwruoge mag jopuonj okwedo okang' makamano magiwacho ni ne ok okawo pachgi e wi chenro makamano, kendo kata omenda ma ichiwo e sikunde ok rom tayo chenro makamago. Lydia Okeyo nigi mathoth. En oboke maor ne jotend skunde primar, skunde sekondar kod kuonde tiegruok mathurka, oboke manyiso lai manyien mar ng'iewo gigo mitiyo godo e skunde mapachoka. Oboke no nyiso ni orak mag ng'iewo gik mitiyo godo e skunde mapachoka nyaka go sei gi jalony e weche ng'iewo kata license procurement officer, ka chenro mag ng'iewo bende owinjo tagi jolony e weche ng'iewo mopuodhe. Bende onyiso ni skunde go owinjo bed gi komiti mapuodho rak mag ng'iewo go, ka jokanyo mag komiti no owinjo bed gi jolony e weche mag ng'iewo, kendo nyaka gibed gi oboke manyiso ni opuodhgi gi piny owacho. Oboke no dwaro mondo jopuonj madongo oti kod tudruok mag yore mag mbui e tawo chenro go kaka yor neno ne piny owacho yudo ler e wi kaka omenda tiyo e skunde go. Jagoro mar Nat Bade ma Kisumu David Obwon onyiero okang' makamano kowacho ni piny owacho ne ok onywando pach jokanye sekta mar somo, komedo ni thoth skunde mapachoka onge gi teko sitima kod tudruok mar mbui ma oboke no dwaro ni tagodo chenro no. Whatever stakeholders involvement of team unions, Nat, Kupet and any other, be also be involved in putting their input mondo gino succeed. Much of this work, only Ibro team internet. Are our schools connected to the internet? Do they have accessibility? These are issues. Masamane director Pokokol Circular, no neglecting the ministry concerned. Want to address some of the missing gaps. Obwon wacho ni omenda michiwo e skunde kod kuonde tiegruok gi sechegi okoromo loso komiti mar jolony e weche ng'iewo, ka koro odwaro mondo mi piny owacho med kwan omenda mitere skunde e ka okang' makamano. To ka dipo sirikal dwaro mondo circular be implemented, then let them streamline the way magero pesa ne sikunde, and they also increase the capitations to our schools, so that these procurement committees can be put in place. Otherwise, one union, one only circular Mongol is just ambitious, it's a PR, this is the public response circular.
moknyal tiyo. Oywago nok mar jopuonj kowacho ni oboke no medo tich ne jopuonj madongo mathoth gi bende ithoro nywandi e chenro mag puonjo. Komedo ni jopuonj madongo go onge kod lony e konyo tao chenro mag ng'iyo makamago. The kind of work one no kaini to budwa ni jopuonj koro e teacher ko e puonjo. Sama ge puonjo will be teaching their subjects. So it means therefore that these schools must also be well staffed so that teachers be removed from the timetable and to be doing this kind of work. They must also think alongside additional of staff, retraining and retooling of teachers so that they understand the nitty-gritties beyond the procurement act. E kinde ma skunde ywago nok mar omenda micholo negi, riwruoge jopuonj chich ni ma chalo chenro ma piny owacho dwaro duoko godo piny kwan mar omenda michiwo ne skunde kod kuonde tiegruok ma pacho ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jodolo kod kanise mano CCAK okwedo sirkal kaluwore kod chal matek mar ngima kaachiel kod osuru mamalo pacho kae. Riwruogno ne oyango ni ok gimor kod medruok mano mar omenda ma ichulo e tije ma sirkal chwalo ne oganda. Jakom mar CCAK mano Bishop Hudson Ndeda ne oyango ni medruok omenda machalo kamano michulo mano e barua mano manyiso ni ng'ato sedonjo e keny biro mana jiwo timbe mag anjao e kind rowere. If the fees that is suggested will be charged on people doing a wedding, that will be double taxation, because as a church we buy marriage books at 25,000 from the government so that we can register marriages, and so charging the same people again the much that was proposed, it is double taxation. And two, it will discourage the young people from getting married in a godly way, and therefore at the end then probably that can only encourage LGBTQ and prostitution and other things which we don't want to see in this nation. E kaunti ma Mabei nyakoro moke juang nyathi manyako ma jahigni 9 yudo thieth mana osiptal mo Mabei referral mano bang' yangore ne obambe gi jago moro ma bende ne ochuoe kod gima beth mano e kar dak ma Shauri Yako e kaunti ma Homa Bay. Nyako no ma ja grade mar 4 oyudo hinyruok mano marach odiochieng' manyoro ka jago no bende ne owe mano hinyruok mane jago no owe godo bang' kane ochuo wang'e kod bundie kod gima beth no. Yangore ni jago no ne oromo kod nyathino kane ntiere yo ka ochomo kadagi ka ne oywae nyaka e puodho kendo timo ne timanjao makamano. Achijno ne oringo molal. Yes, we have a 9-year-old girl who was brought in with assault. She was traumatized. The orbital bone has a small rupture. Actually, it's ruptured. And then she was stabbed in the eye, like the cornea is affected. The left cornea is affected. We have like 2 slits of some knife. And then on the upper part of the right eye, that is the orbital region, it has some very deep cuts. After arresting the bleeders, we took her to the eye theater where we have the ophthalmologist. So the bleeders have been arrested. The state of the girl is a bit stable, though before she was taken to theater, the oxygen saturation was at 82. So we had to support her with oxygen. Mane makelo giko nyakoro mojang magweche manyien bende Ramogi TV mabiro e nono magazet. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys?
Nimesema mtu asante kwa Mungu. Nyakorom gajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni kori irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyo onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ni luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi no duong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Maru biro to maru to e dala iecho ne tie omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo kor goyo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo e 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo ko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny. Nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo go kembe gi eki nisani koro kembe go eko ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni Parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bai. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Nyakoronga jwang dakika 35 tok sa pagario mar okinyi gi sani koro arwaki ni machiegni ma en nonro mar gazet. Okinyi makawuono motelo nwasenyisi ni gazet okinyi makawuono loso mana kotenre koda achiedh nade mabende achiel kuom johale pachoka Anjeri Njoroge noyudo elwet wacho ni kidnappers kanyo quotes and quotes kabende wacho ni seche nena 120 kabende nomake kabende dayo dhoge ahinya kaluore kod mo mano mar diesel madirom siling bilion 17 mabende nore pachoka kowuok e piny mar Turkey. Kamano koriwo nyaka weche mamoko mago mag siasa magohala kanyakla kod weche mag tuke wabro bedo kwa kilini kinde thuolo mano mar dakika 20 mabiro. Kiny makawuono antiere ka Geriko Keyo Kizito chionade. Sairo kamano kuom yo kiny masani. Ntiere oganda moko bende moko ni to rika neni anena to ing'ewa bes kuma wantiere ok inyal kata oronwa mos. Koro Matengo Collins oro ni mos kuma intiere ageno ni iketo wang'e nyong'ong wang' jowi mar Ramogi TV miero kod Kennedy Bole. Salim Origa bende kone afuayo nang'ena chopo ote koro jaote ok bagi kidi jaote bende yieng' ang'en koro dhi yieng'. Mana kamano dong koro Kizito kaluwore gi thor weche machal nikech ka Daily Nation gi Standard omiyo thor wach machal. Wachaka ni gazet mano ma Daily Nation Nyakoronga jwang' wachaka na gi midhiero mabende noyudo ja ohala mano mong'ere kaka Anjeri Njoroge odiche manyoro kata mana weche manyiena mabende wakilono kinyi makawuono ninjo kata mana kaka ja ohala na noloso gi mirima mabende nomake wacho na chiedh nade mabende noyudo elwet kidnappers jogo mabende nomake banka nolimo mana apis mano mar okwach kich nyaka sani mai tipo mare noloso kane ntiere Nyakoronga jwang' e gwenge mago mag kadhwadh nam chumbi sani wacho ni nomiye kanomake nomiye ting' adek owuoge pachoka owe mauta katibu nege. Sharon nyadend ni nyokadh midhiero malich ahinya nyo olero kanyo gigo mane otimre ne gigo mane okadhe ma owacho ni notimre kane odhi ir jatend migawo mar teko kod teke pachoka chir mane kane gisewuoko to nokon nodhi ondik dhoge ka kwach kiche mano apaya makiambo kucho koni kane ochopo kuro odhi afis kanyo ndiko dhoge to bang'e nonyise ni nitie afis machielo modhiye afis no kane ochopo okoni owe simbe kaachiel kod passport ni tere kama chielo okoni ko tere kama chielo to neno kopoge go kil mage sama opoge go kindegi koro oneno ka weche chako rochre ikoni na openjo ni tang'o miyo ipoge go kindega to nyise ni ka koro ok dwargie to mokon nokete nyamburko kidhi kode ma koro ochopo kama bende koro loke nyamburko machielo twe wang'e koro kone kumodhiye nopoko ochopo e ot moro ot mantie mana matres kende mane dwane oninde to dhot bende en dhot ma kata ka owuoyo kata kodwongo ka nodwa ni moro dhi okonyre to ng'ama ok nyal winjo to wacho ni odno nitie CCTV ma jogo nene godo okon nokadhe matek ma kane koro jogo biro bende dawo dhoge wacho kanyo ni owacho to jogo wacho ni ok oneno kes kuomi ka nikech ebe nosa jogo ni yawa kik unega an kod nyithindo un bende ang'eni un kod nyithindo kod anyuola maru ma gini mitimo ni iparo ni ka in bende in kod jogi koro kadho kanyo ma oyude tok ndalo 4 mano kanose make e gwenge mag Nyayo State mayude buore Nairobi kae kose yude koro kindege nokawe ma koro nyogi dhi e do ma dho nam chumbi kucho do kanyo gibet kuom dakika 45 to bende giwacho ka buchgi ne onge kanyo koro nyo wuoyo kanyo kolero gigo manyo timre koro magi biro Sharon kalure kod midhiero mar mafuta mowacho ni mare mafuta makoro owacho ni en mar kambi moro kanyo to wacho ni mafuta ni nosepoge odhi e piny mar Kenya kod pinje mamoko wacho ni mafuta no nore pachoka nikech mafuta makamano en siling bilion 17 Nyakoronga jwang' kana ng'iyo kata na metric tons mano mar mafuta makamano ng'eny metric tons 93,460 nyaka sani gwandruok bende ntiere ni mafuta makamano no ken mare ni mafuta makamano kata en owuon ja ohala makama Anjeri wacho ni mafuta makamano nogol e piny mar Turkey kabire pachoka kata kamano nitiere koro weche ma wacho ni mafuta makamano mano mar diesel en mar kambi mong'ere kaka Galana Energies Limited kanyakla kod mano mong'ere kaka Aramco Trading Furaija akini koro ng'awacho dier ng'awacho miriam Sharon kata king'iyo oboke ni jondiko mag Nation wacho ne gimbe ne gitimo nonro mondo ging'iane wuodh nyadende to giwacho ni nonro mane gitimo koro kelo penjo mathoth kech kanyo owacho ni en kod kambi achiel koro kambi achiel mano kidhi ite mar 7 kucho Sharon ni en kod kambi achiel
to koro kambi achiel ni mano ma Ans Import and Export Enterprise mewacho ni ene jakanyo kende ma nyinyo duto man kanyo gin mana meke to koro kanyo kiduogo to bende nochaki higa mar 2009 aneno kanyo chin tarik 30 dwe mar 10 duogo wacho ni en kod tudruok kod kambi no mano mawuok e piny mar Russia mano referred identified miluongo ni Alkal Bite koro jogi nation kanotiyo dhi motimo nonro to yudo gitimo nonro yor mbui to giyudo ka kambi ma kama onge to mae kambi ma Anje owacho nang'o ni omiye thuolo mar golo mafuta mang'eny ni e piny makucho koro jogi timo nonro yudo ka tudruok onge kae koro penjo thoth kae nikech niwinjo kata ka nowacho kacha ni joka ne penjo kil maga ni nyiso kuma mama ne yude pesa gi duto mano owuok noda kelo go mo e pacho kae ang'eni penjo pod ng'eny kinyalo ketna mana ite mano mar abiriyo mar mondo ming'i kata mane wacho ni Njeri ni jatimo ohala ni footprints mage nikech wachre ni otimo ohala mane pinje mopogore opogore ahinya to mago mag modhi aneno kanyo piny mar Israel nitie piny mar Russia nitie piny Dubai nitie piny mar Kenya kanyakla kod piny mano mar Uganda konyalo mana yudo ite mano mar abiriyo mar mondo mine nyakwara mgejwang nikech ang'eni mae wach mabende koro wach rimbuyi ahinya kaluwore kod okang' mabende Njeri koro nowuok dayanga mano mar wacho sigana mare mano bang' bedo ni nomake mane yora panda kum thuolo mago mag seche buora ineno kanyo koro Njeri's global footprints kama bende wachre ni osebedo kama na kotime ohala ineno kata na statement mano bok mano mar okwach kich wacho ni Njeri no wacho ni nonyiewo diesel makamano mana kaka niwacho Kizito kowuok e kambi kata mana kotudre kod kambi mano mar Tel Aviv mantiere e gwenge mago maga Israel nitiere piny Russia, Dubai, Kenya gi Uganda kanido thuolo nyakwara mgejwang idhi mar mondo misom ka bende wang'eno kil mare mano Cliff Ombeta bende waneno kotenre kode odiochieng' manyoro ang'eno wach makama pod obiro bedo kwa luw machiegni nyakwara mgejwang e kinde thuolo mabiro Kizito ang'eni weche mapek no mi pek e nyim gazet mano mar Daily Nation wach machiel mabende aneno kwa mi pek en kaluwore koda paro mabende odiochieng' manyoro koro nogol kod jatend migawo mochung' weche mag arita mano Kithure Kindiki sani koro inyalo paro na nitiere daktari moro e gwenge mag Nakuru mabende nodhi ne piny owacho juma mokalo e doho mano mar chungo kenge mag medo osuru e mwandu kaka passport, opande, birth certificates gi mamoko sani jatend migawo kata na migawo mar arita koro no revise weche makamage nyakwara mgejwang wach makamano mi peke ite mar 6 ibro bedo kisomo mar mondo mi bed gi ng'eyo gimomiyo walando ni nikech aneno ka public participation bende nitiere aneno ka deadline en chieng' tarik 10 mano mar dwe mar 12 gole pachi kaluwore kod revised rates mabende do bedo kwa nyisi Kizito Sharon ma wach mabende koro ncho kelo jur kod ng'ur mathoth e pacho kae ni koro dhi bedo nade nikech ncho biro kod buok malich ahinya ka neno kaka ncho med nengo mar yudo boke mag piny owacho ncho med ga tamalo maduong' kaka ranyisi ni yudo ki opande tiel mokwongo mano ng'ama madhi kayo mokwongo ni chulo 1,000 gima nchi kawo nono to ni ng'ano mowito mare kata ng'ano madhi kawo mare ma koro kethore ni chulo 2,000 koro mae jatend migawo mar arita Kithure Kindiki bende koro nyogolo gazet notice makamano ko owacho na adier nokokawo pach jopiny ma koro omiyo thuolo migepe mag piny owacho mar mondo mi motudre kod wechegi mar mondo mi odhi okawo pach jopiny ma thuolo makamano ochiw nyaka tarik 10 dwe mar 12 to kata kamano Sharon nitiere nengo mag oboke moko ma oketo ma wacho ni ka chopo tarik 1 higa mar 2024 to gidhi chako tich ma iso nang'o ng'ama dhi kawo opande mokwongo koro dhi chulo 300 mopogre ka 1,000 mancho ket cha to ng'ano mowito to koro nang'o wacho kanyo ni dhi chulo 1,000 mopogre kod 2,000 mancho wacha to nitiere moko loko kaka mano mar passport ma ng'ano mowito dhi chulo mana 20,000 koro mae thuolo mochiwne jopiny mondo mi ogol pachgi ka koro eboseketo moko ntiere moduoko chien mane kochopo tarik 1 dwe mar 1 higa manyien ni chako tich koro nyakwara mgejwang kama bende yudo kichoke paro mano makamano nyaka chieng' tarik 10 mano ma dwe mar 12 ma bende koro chiwne jopiny mar mondo mi ochiw pachgi kotenore kod lokruoge makamagi ka bende piny owacho chano
tiyo kod rates manyien makamagi mane dwe mokwongo chakre higa mabiro. Mana kamigi mana mapiyo piyo sani Migao mano mochung' weche mag arita kwe kokalo ir jatend migao mano Kindiki oricho oko nengo mar siling 1,000 manyocha okete yudo pande mano mar Kenya. Koro ponono ni japuonjre mag bende koro osetieko skul iserwako higni 18 kidhi ka upande to en nono. En mana ni ka koro ponono ni upande mari olal kitimo replacement titime gi siling 1,000. Kopogore gi manya kwa Ramogi bende aneno kanyo ka oboke mar nyuol kata birth certificate ibiro yudi gi nengo mar siling 200 mana kaka mano mar yango tho, mano death certificate bende ibiro bed kiyudo kata kaw gi siling 200. Oboke mag wuoth mag mong'ere kaka passport nyakwara Ramogi bende lendo nengo mag gi bende no kano lande kendo manyien. Passport mani kod oboke kata pages 66 dhi bedo siling 12,500. Passport mar oboke 50 ibiro kaw gi nengo mano mar siling 9,500. Kawilo passport ma olal ponono ni passport no lalo duche makawuono kidwaro manyien ibiro bedo kichulo 20,000. Par ni nitiere gi thuolo nyaka chieng' tarik 10 mar mondo mi chiw pachi kotenre kod mano. Kopogore gi mano bende kik wiwa wil mane ite mar 6 kanyo Kizito odiche manyoro EPRA mano duol mochung' weche mag teko e pachoka bende nolando nengo manyien mag mudhi. Nengo petrol okolokore, mana mar diesel gi mauta mar taya ema neno kod dwok piny gi siling 2. Sharon ma koro jobiro kanyo giwacho ni piny owacho nyoka okang' makende mar keto omenda moro kanyo mar mondo mi oga bech modhi gi kidhi malo mani luongo ni stabilization price manyo oket kuom modhi gi makori wacho kanyo niya kuom diesel nyo giketo kanyo siling 12 kod 12.01 kamano mar mafuta tanyo giketo siling 19.82 mano mar diesel kod mar petrol manyo giketo siling 12 kanyo ka mar mafuta tanyo giketo siling 3.64. Koro magi duto keto kanyo ni piny owacho nyo keto omenda maromo siling 19.82 mar mondo minyoga modhi kik dhi malo. Koro nyiso nang'o bech petrol bech diesel kod mafuta ta ochunga chunga kama nyo gintiere cha to koro mano momedre kod siling 2 en mano mar petrol. Koro ma obiro sama jo piny orito kod chuny mojur gi ng'ur kaka koro nyo gin gi ranyisi nyo senyisore be nyo nyalo medo dhi malo. To kata ka koro beni nene kanyo tiwacho nang'o nengo ma oko kuchi wacho nyo selwar piny kod siling 16 mano kuom lita 1 manyiso nang'o nonego beni nengo maro bene lwar piny to koro gin giwacho nang'o mano nego beni idho malo ni to koro nwaketo mano omenda moro kanyo mar mondo mino donga kama ne ntiere no. Koro chung kanyo to kata ko chung kamano to pod opeke kamilogo mafuta opek ma koro meyo bech gik moko poni mana malo nengo mar wuoth poni mana malo. Ang'eni pek to pod opek nikech kaluwore kod nengo mag mudhi adek mano wantiere gi mauta mar taya diesel kanyakla kod mano mar petrol nengo pod nitiere mani wi siling 200 gi wiye. Bura Nairobi ka nengo mar petrol kaka EPRA nolando ne okolok nengo mare en mana siling 217.36. Mauta mano mar taya bura Nairobi kaluwore ni nolwar piny gi siling 2. Bura Nairobi Uganda biro bedo kanyewe gi siling 203.47. Diesel nolwar bende gi siling 2. Bende biro bedo ka inyiewo e nengo mano mar siling 203.06. Kizito mapiyo piyo nikech sa nyalo ng'adowa kapok watieko kata mana moko kuom thor weche momi pek. Wang'ene na ite mano mar 4 nyakwara Ramogi ka bende wang'en duond bura mano mar UDA gintiere kod yiero ma bende gibiro bedo ka gitimo ne jokanyo maggi ma bende biro bedo ka tayo duond bura no. Yiero en chieng' tarik 9 dwe mar 12 e kinde ma bende yiero korichano motelo. Anno ka gwandruok pogruok mar paro bende osewuok ka nikech aneno ka nitiere moko kuom josiasa maggi ma bende koro okoyie kod positions mamoko ma bende koro chuoge. Sharon king'iyo kanyi wacho ni masa mar Kenya dwaro lemo madito mag duond od burano. Mano koting'o jagoro mar duond od burano momako yor kojolo kod Malala. Koro gidwaro mano kod lemo moko madito kanyo giwacho na gin kod oganda mathoth mantiere kanyo bende kang'iyo kaka ne gigoyo ombulu e yiero mokadho giwacho ni gin kod pek e duond od burano. Koro ma osekelo ywaruok maka gi kacha gweruok maka gi kacha
kakanyo nitiere jalup jatend piny Kenya mawuok e masawa mar Kenya kod jood bura mamoko jotelo mamoko koro ng'iyo lemo makama giwacho ni ka gido lemo makama to dhi ketogi kanyo makare mar mako duond od burano to koro iwacho nang'o yiero midhi tim mar duond od bura mar UDA ni bende koro miyo jotelo mag kor gwenge mag kingpins mag gwenge mopogore opogore koro dwa wuok ni Western ng'iyo kucho be kiimbo mar Kenya bende koro ng'iyo ni tere ng'ama da wuok mada mako duond od burano wan kod ji mopogore opogore kwang'iyo Didwat Barasa giri bende ng'iyo lemo makamago king'iyo gwenge mag Kisii kucho wan kod Osoro giri bende ng'iyo ni ginya yudo lemo mage koro idwa ni madwa kelo ni to ng'a en ng'a e gwenge mopogore opogore kaluwore kod yiero mar UDA midhi timne. To bende aneno kata mana gwenge mag Imbo gin bende koro gitemo riore kajo nikech aneno ka gwenge mag Imbo gimbe gikedo mar mondo mi giyud 2 kata mana positions mago thuolo 2 mago mag jolup party leader mano mar UDA. Aneno kanyo ka Boni Alwale en achiel kuom jogo kata mana jotelo ma bende gwenge mag Imbo koro dhiro mar mondo mi okaw lemo makamano. Kata Malala bende momake yor kojolo cha ebe ong'iyo ni mar mondo mi odong kanyo kore ma jogo bende kani temo ng'iye ni to ng'ad wanya dhire gigacho thi koso nya dhire gi giri boro biloso midhiro gan tindo cha wadhiro kete gi tenge koro magi mano weche mag yiero mar duond od bura ma UDA ma dhi biro koro adhi ng'iyo ni to dhi bedo machal nade. We wan warita nikech yiero to chiegni chieng' tarik 9 dwe mar 12 mana mapiyo ite mar 5 mana kwa nyalo sudo matin kama ite mar 5 bende nyakwaram ge juang ang'eni dweche osekala achni dwe achiel gi ndalo mamoko ndalo nen 72 gi wiye kama ma bende twak mar thik kamiti makamano osebedo kata mana kaloso mano kotendre kod twak mar thik e kind kweth mano mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio koro neno kanyo they are set to finish report today gichano tieko report margi odiochieng' makawuono par ni ndalo nomigi 60 kod od bura mapachoka en mana ni negi kwayo mar mondo migi obed extended mar mondo migi twage yo makare na nek bende gichuo report makamano chieng' tarik 26 mano mar dwe mar 11 katika mano kamiti makama nocho ne gisani koro gibro bedo ka gichuo report chieng' tarik 22 mano mar dwe mar 12 mar dwe mar 11 mwantiere ni pani ka gichuo report makama nyaka giter e od bura maduong' mapachoka mano od bura mar National Assembly kamano mar Senate mar mondo mi gitwagie kapok jatend piny Kenya butirni aya report makamano gitieko dochi makawuono Kizito. Sharon report makama koro ma biro ka koro noket kweth mane kelo theke kind Azimio kod Kenya Kwanza kaluwore kod ywaruok manobede mathoth ning'iyo weche mag yiero ning'iyo weche mag ngima moidho ning'iyo weche mopogore opogore tiwacho ni wach makoro pek ahinya kanyo miwacho ni boko tiekre yo makare en mano mar duoko ngima chien ma bende king'iyo kanchi winjo kata kaka Kalonzo Musyoka enche wuoyo ni ka koro wach mar duoko ngima chien ma onuro jopini ok nyalo loso yo makare to gipoketo koke report makamano koro king'iyo report no duto iwacho na lose to kama koro wach tiere moko wach makare en kar ngima mapek ni kanyo bende ma jopiny ne ng'iyo. To neno kata mana kaka Kalonzo bende nosewuok kata juma mokalo kowacho ni ngima mapek koko kete report makamano ok gibiyie kode to par ni en achiel kuom jodito e kamiti mano mar twak mathik. Koro jogo mano bed piny mane kawo pacho piny bende kaka ng'iyo kaka inyalo duok ngima piny mano kawo jolony sekta mopogore opogore gi ng'iyo to Kenya Kwanza wacho ni to gini tinya duoke piny nade king'iyo kata sani girakre kod weche mopogore opogore king'iyo weche mag budget ma balang' bende gitemo golo moko gindus moko to gimed moko koro en midhiero ma wakia ni dhi tieke nade ka koro kamano wageno ni dhi tieke te ema koro iwinjo kanyo nang'o ni weche mag ngima mapeki ok owachre makare koro warito ni to report nodhi wuok nang'o ka tudre kod ngima momako jopiny pek ahinya ni ang'eni jopiny rite gi siso mana kaka wan bende warite gi siso koro nikech wang'eni gintiere retreat gisebedo ka gindiko report makama koro report makama ka biro bedo ka rumo ang'eni bende gibiro bedo ka gitero ne ugai mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto report makamano bende aya wadhi mapiyo piyo mana e ite ka piny ka mana e ite kanyo piny ka anno ka seyo nitiere sirikal Kenya Kwanza seyo sirikal machona ineno kata mana sani nyaka Murkomen bende neno kanyo neno ni blame Uhuru for leaking
kata mna liki JKIA roof. Akende Kizito neno tipo makamano nitie video moro manike mbui. Neno tipo makamano ka pi. Chwe to koth donjo nyaka ei ofis moro kanyo ma igoe chapa mago mag wuodhe mag pinjurore ahinya. Pinjurore ahinya. Koro wacho ni mago tije maricho manotim kod jogo manomiyo rak kod sirkal mokadho ni mane kongo alap mar Jomo Kenyatta no. Kowacho ni gedo manotim kanyo timo yo morochore. Koro giwacho ni gin kaka telo masani gisechiwo rak magidwaro gimora mora kore seyo. Wan waseyo jatend piny Kenya machon. Kata mana sani workmanship mar contractors manomi gedo wan koro waseyo nikech contractors go nok ni kare. Gin gisetime ang'o e migawo makamano. Sani higa achiel gi wiye. Kore no wacho ni nitie contractors magiseketo magidwaro mondo los tich kanyo ka gida loso nyaka kar kama ndege terminus moro machielo mandege pie. Kendo kine winjo kano wacho kanyo ni kata wach mar generator ni winjo dalo moko ka stima no lal. Mudho no beta lap mar ndege no manomiyo kata jo moko matayo weche mag wuodhe ndege pacho ka no ket tenge. Koro wacho ni generator no backup generator no itemo loso ti wacho ni lose mos ka contractor wacho nang'o kidwa rikni kode. Generator beno nyiew gi Uhuru. Ni ka girikni kode ni nyalo chocho weche ni nyalo ketho system makamano matiyo kod teko mar stima ni kore losa mos no kidwa ni weche okethre. Koro Sharon Kenya ka weche peke. Nyoro bende na winjo ka Murkomen mano jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth na wacho ni we inherited a dilapidated infrastructure to kinde ka kinde bende wawinjo dilapidated economy. Koro en wach moro matek kata mana gimoro ma nodong nono agulu giro nodong nono kamoro mokethore kata infrastructure bende koro nok kare kata kamano Murkomen wacho ni gibiro neno kaka gitimo roof kata mna witado makamano mar neno no lose e yo makare. Wach machielo nyakoro mgajwang' ma bende wiwa kik wil godo en wach mantiere ite mano mar 10. Budget e piny Kenya ibirisa moga mano e dwe mar 6 higa ka higa mano mar hikomenda kaka mokwongo koro mar sirikande Kenya Kwanza. Parni budget ma higa ni nen mar siling trillion 3.74. Budget makama ingeni chal ka gima koro dhi medre nyaka siling trillion 3.95. Wach makamano nitiere ite mano mar 10 ka jod bura bende koro sepuodho mar mondo mi omed budget mano some dwe mar 6 gi siling bilion 200. Wira nikech omenda mano mar piny Kenya kipime gi mano mar dola onyap dongi ng'e gima timre sani onyap makata koro kamiti ma ng'iyo weche mag budget and appropriation nyowacho kanyo ni chuno gi mar mondo mi koro gimeda ne bilion maromo 200 kanyo mar mondo mi odhi okonyo chule gope ma Kenya nigo. Iwacho ni gowi mar Kenya cha nyinyo michule godo idho malo kalure kod pesa mar Kenya manyap kipimo kod dola. Koro sama ne gitimo kamano ni wacho ni kata budget manosekecha nitiere moko mane ginguso wigi to wany kata ndus wigi gidok piny kamano to podo idho mana malo nikech ang'o nikech medo omenda manoket kanyo mar neno ni gope mag Kenya nitie goro ka ochul makoro wacho ni budget manolosi mane trillion 3.74 sani koro dhi idho nyaka trillion 3.95. Koro Sharon kamane kanyo mochomo kanyo wantiere wach makamano ka ni do thuolo nyakoro mgajwang' nikech aneno ka saa bende ringo mapiyo wan isome ite mar 10 kanyo bende some sigana moro ma bende aneno konde kanyo mano kotenre kod control of budget ma pacho ka Margaret Nyakango ma bende naloso odiochieng' manyoro ahinya kaluwore kod chal mar piny Kenya gi omenda. Sani wacho ni Kenya paid 2 billion for loans it never got. Mano kanyo yanga gi Nyakango. Koro wach makamano wan isom nyakoro mgajwang'. Nitiere wach moro ma bende naneno ma bende nyalo mulo chuny oganda ahinya. Wach mantiere ite mar 14 mana kwa nyalo yude nyakoro mgajwang'. Iwacho ni nitie miyo moro ma bende koro nodonjne. Akena ng'o mana timore ka ng'ini weche moko timore Kizito ma bende nyalo kata mna mako dhogi e ite mar 14. Iwacho ni woman charged with manslaughter after lover dies during sex. Ma wach ma bende notimore county ma Nairobi gwenge mago mag Babadogo. Miyo moro ma nyinge Winfred Mweni natimo hera gi osiepne moro ma wuoyi ma bende aneno ka hike bende ni kanyo bang'e notho. Koro sani en weche gi ng'eny Sharon mag weche malita ahinya weche magera nikech kendo nyadende biluongo ni Mweni ni en jahigni 28 to osiepne ni en jahigni 30. Koro wacho nang'o ni ma gima notimre tarik 22 dwe mar 9 kucho
ka koro Mweni iwacho ni nodhi e kar math moro kama ne jaode ma gin godo e keny nigi jok moko ne loso chenro mar iko moro to ka nodhi kanyo to ochopo kanyo to jaode owe ka dok ot en koro pod obet kanyo timo math kod osiepege mamoko. Sama otimo math ni osiepne ma wuoyi miluongo ni Kimani ni obiro kanyo be gidhi mbele gi math nyaka saa 9 mar otieno. Sama next to math saa 9 mar otieno odok e ot, kodok e ot to yudo ka wuon pargi nindo malich ahinya. Iwacho ni gichiew kanyo saa 12 okinyi ma giyudo math mar kogwen. Wuon pargi owuok kadhi gweng' mag Limuru kaunti ma Kiambu hik mane gichano cha. To en koro karomo saa 1 to wuok odhi e od Kimani. Kano chopo od Kimani kanyo laro kanyo yudo wadgi Kimani maduong' kaachiel kod wuon gi machielo. Koyudo gi to moso gi wacho kodgi matin kamano to dhi modonje ot. Kodonje ot tiwacho ni Kimani owuok odhi oduko odhi manyo rabo yunga mondo mi gitim hera. Ka Kimani oduogo gitimo hera karomo saa 2 to nyadendi ni wuok oko. Oywak ne joka ya bi konya uru jago ni muya wacho ni muya ne yweyo tek ne kanyo. Koro ka negi okae moter kar thieth ma Baba Dogo mano mar osiptal mar piny owacho to oyang no tho. Koro joka anyuola mar Kimani nochwalo miyoni ka polis. Nikech in bende dini wach nang'o nikech ng'ato bende boche mana ni samoro nonege nikech aneno ka bura ma kamano chal gi mano manotimore e piny mar Nigeria e boma ma Abuja mane higa mar 2008. Koro wacho ni mkoro gimidonjone kanyo ni ene mano en kode mogik nikech kata mano timre piny mar Nigeria mano timre Naruni wacho na ene mane en kod jago mano thocha mogik mane en jarite piny mar Nigeria ti wacho ni dalano en mane entiere gi nyadende cha to kong'i onge kata gimoro ni dhot notur onge gima nokethre gimoro amora obet masawa koro karang'o notimre koro en mane kod mogik ma bi wacho nang'o Mweni e ot kama ne gin richa onge gimoro amora manochap ni manyis nang'o seche moko ne gin kod ywaruok ma ka gi kacha en ot ma bende wacho ni kata jikon bentie kanyo onge gimoro mokethore e odno koro wacho nang'o ding'ono ang'o matimre nyadendi wacho nang'o nyaka dichuo ni ne ni kuome to nodhi muyo rumone ogore piny mogo wiye e bap otanda koro wacho ni ma seche moko manyakelo thone tineno kata mna kum bende nosemiye kanyo mar manslaughter weche moko gin mago maga kelo kata mna wich kuot ahinya ka bende wang'e ni miyo makama en miyo ma bende okendi en ei keny. To Sharon kata kinyo kanyo kelo pogruok e kind Office of Director of Public Prosecution kod mano mar DCI ka koro nonro man DCI otimo nodhi mo ogolo kosa kuom nyadendi ka wacho nang'o ni kata postmortem mano tim okoyudo ketho moro kanyo to jogi ka biro to koro gibiro gin ka giwacho nang'o wan koro wakete e bura mano timre piny mar Nigeria ene mane en kode mogik koko mana mag midhiero mag piny ma jo piny yudre godo. Aya machinglo moro be naneno ka ite mar 17 ko nyalo naneno ite mar 17 mapiyo piyo machinglo ni aneno mana ka jomoko rwako kala mano mar ratong kama to tong moko bende bare nyaka wenge moko anno ka jal moro mabe ok en nyathi idhiero gi troli enang'o matimore ite mar 17 mana ko nyalo neno Kizito kata mana kinyalo yange ang'o matimre ka king'iye ka mama chieglo bende koro nyiswa gima dhi timre gima koro wachomo ma en yiero mar duond od bura mar UDA mano wasewacho cha nikech king'iyo midhiro kod troli no mano gino midhiro go nyithindo matindo cha paro king'iyo ng'ama dhire hapa ni ng'e kata nanga morwako mano kaunda jago mar rwako kaunda sane piny mar Kenya ka en jatend piny Kenya ma donje e kaunda maber ahinya koro dhire samo dhire kanyo ochwale ni en mondo mi obed jagoro mar duond od bura mar UDA to samo dhire cha nitiere jogo bende mongo to wangi dwaro lemo no kineno kanyo tong dire ma kinen tong mokuok ineno kidire kanyo ma Didmas Barasa gir kanyo borwako gudu margi diro tong maricheje ji laro remo mbetite duond od bura ma pare ni laro dito kata mna spaces thuolo mopogore motelo ne duond bura mar UDA ntiere kod yiero chieng' tarik 9 donge kisa dali watika nyalo lombo wa ineno kanyo Mudavadi to koro ng'iyo mana kocha ni otek manade duond od bura wach manade gichal kode to okoyango de koro gen koro kan ya koro mgajangi ni tieke nade ite mogik Kizito sachelo serome ite mogik bende wang'e ni mano it gazette back page bende wang'e ni jatend piny Odiochieng' manyoro bende norado kod jatend piny mano mar Romania ma bende notimo limbe pachoka Odiochieng' manyoro jatend piny mar Romania nyinge Klaus Lohanis Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya noromo kode kar jot mare mano mar State House mantiere buore Nairobi sani koro piny Kenya gi piny mar Romania ochokuok gi ogirmiti ang'wen mano mar neno ne tudruok e kind piny Kenya gi piny Romania obedo e yo makare kang'io ogirmiti ma
bende gichoko gi mokwongo en kotenre kod weche mago mag aluora kanyakla kod lokruok mar kor lwasi. Mar ariyo gin weche motenre kod pith mago mag jamni mago veterinary. Nitiere sanitation, food security kanyakla kod weche motenre kod research nonro mano mar pith. Bathe ko machielo kanyo bende wang'e ni penj mar KCSE dhi nyime. Ang'o matimore e skul mar sekondar mano ma Nyambaria? Wang'e ni jatend piny jatend jopuonje mano mar skul mar Nyambaria mong'ere kaka Charles Onyari en achiel kuom jotend jopuonje juma mokalo ma bende ne iseyo e nyayo kuo mar penj. Nyambaria ni ng'eni en top school e penj mar KCSE mar higa mokalo. Sani iwacho ni Nyambaria students chased away exams official for harassment. Ma apani koro biro Kenya paro jatend gi kanyo nyicho gol kaka jagono motelo ne kar timo penj mano mar skundno kalure kod ni nitude kod weche moko kanyo malure kod kuo mag penj. Koro kanyo osegole kanyo koro aparo ni jogo makoro dong' ni tayo penj e skundno koro nyithindo gi kata jotim penj gi neno ko jogi ok dhi kodgi yo makare emomiyo koro gin be koro ne giwuok kane gilao jogo mochung' ne piny kamano. Koro mae gin mana weche ma koro golo maling' mosebedo ga kinde mag penj nikech seche moko to bedo ga ni to skund ni cho dhi nade. Koro kodhi nade to ka koro penj pok orumo to yud ka jago motelo ne skundo nitie kaka ing'iye kanyo. Koro magi mana weche mang'iyo to penj mar Kenya ni bende otimre ga yo ma uyanga kusen ni jomoko time to gikalo giting'o gino mopek e wigi moingo gi wuotho godo e kinde mabiro. Ng'eni ber ka nyathi timo penj to yudo moro ma wi oromo ting'o ok miye gimo oinge ma odhi ni koro dhi timo weche go mag thieth kaka medicine to yudo ka pek koro chikro dhi mane kos moro. Nanno kama kuom senators kata mana jotelo mag counties mago mag nanno moko kuom mawuok e county ma Kisii moko bende wuok e county ma Migori ma bende seyo koro jodito mag mochung' ne penj ni gisebedo kata mana ka ginyayo weche mag miriamba hinya mano mar taint kata mana keto tipo mar Nyambaria okik bed makare. Moko senators ma bende koro seyo wach makamano en senator ma Migori Eddie Okech, aneno kanyo ma Kilifi Stewart Madzayo, eno Kwambua Makitui, Okong'o Mogeni mano ma Nyamira e kinda mamoko. Kizito hada no tek nonro mar gazeti kwati ko nonro mar gazeti The Standard nyakwara mgajwang' nomiyo mana thor wach mano mabende nwasenyisi moko kuom weche mabende The Standard olieko ka gin moko mabende wasekelo ne yo makare mane gazet mar Daily Nation. Wach ma samoro no kwa mulo en kotenre kod timo nonro mago mag uniforms mago mag obila e pachoka. Nonro sebede kitimo ite maraboro kod 9 miyo pek wach makamano. Wang'eni public participations bende sebede ka itimo obila korka korgi wacho ni gin sawa gi uniforms magirwako. Gidwaro mar mondo mi duol mochung' negi mano National Police Service mar mondo mi ong'e chal margi chudo gi nade e kinde mamoko kopogre kata mana gi uniform. Sharon wasetemo gi uniform nwagol gimoro machielo chamo kelo gi ma blue sani bende nwadwoko gimoro kanyo kendo mabende nokoket pichni gi kanyo. Koro gikonia wato lewni to romo dendwa nde kendo waye ting'o godo magina karo kwarakre godo gi jo waundu e pacho kae wachiwo arita ne jopiny. To koro gima giwacho ong'iye chal margi, omenda margi, kargi mar dak, ka alworagi mar tich. Iwacho niya ntiere ute ma jo obila moko dake moko winjore kodgi. Moko gin ute matindo to giriwre. Moko gin ute kineno to kuno beni dhano adier mondik kod piny owacho dake. Koro kuonde magi dake, chudo magi, kaka gidak anyuola margi, isudo ka ng'ato tiyo mabot anyuola ni kuma chielo, weche makamagi. Koro nego beni loso bedo makare mar mondo mi obila kaka dhano machielo bende odag maber, odag ma onge kod paro madang'ni gi kosechopo ga temi winjo ka koro gigo matimre winjo ni obila ochielo nyawadgi, obila ochielo joge, otimo timbe moko winjore nikech alwora mar tich bende kelo gik ma kamagi. Wachni mogik Kizito kwatieko. Wan wago mana erokamano ne jopiny moloyo to oganda ma duto kawo kinde margi keto wang'gi e Ramogi TV nikech kae ma puonj kale wechego mag gero chumi, weche mag gerruok ng'ato en owuon. Koro wajiwogi mar ni ka piny orito gi kaka puodho kigithol kworo ng'ato ka puodho dhi opur godo ni purno tema miyo chiemo biro. Mwandu ni elo, pesa ni elo, pesa ongo ofis. Ito ni mwandu ni elo. Gazet mar The Standard nyakwara mgajwang' kapok atieko. Ibiro bedo kineno weche mopogore ka nido thuolo wan idhi somo nikech sa oseng'adowa. Ero wach motenre kod uniform mabende walose wan idhi somo. E ite mar 19 weche motenre kod ohala. Ibine gimomiyo ni kaka piny owacho wacho ni chamo omenda madirom siling bilion
74 kowuok e bengi maduong' ma pacho ka. Ite mar 21 gin weche mabende timore e pinje ma oko kanyakla kod weche mago maga tuke nitiere ite mogik mano mar gazet mano mar The Standard. Weche mamoko mabende omi pek ineno kanyo nyakwaram gejwang' kanido thuolo wanisom. Dakika aneno kanyo koserengo dakika na 10 tok saa 1 mano mar okinyi. Gikanyo bende makelo we giko mano mar nonro mar gazet. Chenro podi e lach adhi ka uyo matin bang' ma nyawado Joyce Duor donjo gi twak e chenro mano mar rupinyo. Lusa na kotenre kod nyamrero e pacho katije mabende gisebedo ka gitimo. Kik dhi mabor. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga jwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. The party's on! Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopu samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje oteka ingene no kathothi koro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyenyakati? Lungani kolokol instrumental. Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny pur generally. Igome jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech.
but ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chko. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni suramaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibagi, sama ipimoe, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jai Lieta, mana Ramogi TV. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV. Unaona ni how much iko hapo juu? 1,100. 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo.
Nyakora Mugiajuang machiegni twak maromo kuongo kinyi makawuono e chenro mar upiny kama twak otudore kod ting' mar nyamrerwa ma en kotudore ni chieng' tarik 20 dwe mar 10 mano higani jatend piny Kenya William Ruto nokawo thuolo makende mar yango nyamrerwa mago moheo 100,000 mabende no meeting mar chwalo chenro mag thietha e kor gwenge ma pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono wabago twak maket kod mai mar mondo mi wago mbaka wapuonjre ni to nyamrerwa mayudore e counties mopogore opogore pacho kae ting' margi hie en mane. To magi bende biro kaluwore ni sirikal ma pacho kae bende nyaka sani oseketo tenge omenda maderom bilion 3.5 mabiro bedo ka chwalo chenro mag thieth ahinya ne nyamrerwa mayudore e kor gwenge ma pacho kae mar mondo mi okonye e chenro mag yudo thieth e nengo moyueyo mano e bwo chenro mar sirikal mar pacho kae mar universal health coverage mar neno ni jopiny duto oyudo thieth e yo makare. To nyamrerwa bende o meeting mar mondo mi okonye chwalo weche mag thieth e kor gwenge kaluwore ni ponono ka nitiere jal maponono nitiere kod tuo moramora iwacho ni nyamrerwa nyalo konye kapok ochopo osuptal to mano bende nyalo konyo e duoko piny kata e tieko dhugruok maponono nyalo bedo e osuptende mopogore opogore pachoka. To kata kamano nyaka sani nitiere jomoko manyalo bedo ni kia ni ting' mar nyamrerwa hie en mane momiyo nyaka sani koro wabago twak maket kod mai mar mondo mi wagol odok e it jopiny mar mondo mi ponono kiromo kod nyamrerwa moramora to in jatuo to nyalo chwalo ni kony mapiyo maonge luoro moramora. Parni duol makeyo yedhe pacho kae KEMSA bende nyaka sani nosechako chenro mar keyo gige thieth kata gigo ma nyamrerwa nyalo tiyo godo e chwalo chenro mag thieth e counties mopogore opogore mar mondo mi gibed kod lwasi makare e kinde ma gitimo thieth ne jopiny e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakora Mugiajuang abedo kod thuolo makende mar bedo kod nyamrerwa ariyo mar mondo mi wago mbaka ginyiswa ni to ting' margi hie enang'o. E studio ma Nairobi kae antiere kod nyamrerwa Joseph Achieng mabendo wabiro bedo kwa twak kode achiel kachiel e studio marwa ma Nairobi kae. Machiegni ahinya Joseph e studio marwa kinyi makawuono ichio nade? Achio maber. Anan Joseph Achieng a Nairobi ka Kibera sub county Kibera sub county Gatwekera unit. So asebede nyamrerwa mar sani maiga mar 13 to seche makoro wawuoye ni bera neno kano si ochopo mokwanyalo wacho. Koro nyamrerwa to kata kapok wachopo kanyo podi pakri apaga ng'eni in achiel kuom nyamrerwa mago moheo 100,000 mabende jatend piny Kenya William Ruto noyango kata ne ochamo muma mano mar chako tie makare pacho kae donge. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Nyakora Mugiajuang wendwa mar ariyo biro bedo katudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Mano Fred Misachi. Fred Misachi bende en nyamrerwa. Machiegni ahinya Fred okinyi makawuono ichiew nade ka entiere county ma Kisumu kono Fred? Achiew maber kendo aduoko erokamano ne Ramogi. An iluonga ni Fred Misachi awuok e Kisumu County. Sub county ma Kisumu Central Market Milimani siyu mara en township. An achiel kuom nyamrerwa masani president noketo masani koro iluongo ni community health promoters. Inyalo mana ngiswa ni in bende ponono isebedo nyamrerwa kuom higni adi nikech Joseph ngisa kae ni kuom higni 13 osebedo kotimo tijni mar nyamrerwa. Into mari isebedo kitime kuom thuolo mane? Asebedo katimo kuom igni 12 mokadho. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono mana kaka iseneno Nyakora Mugiajuang antiere kae kod nyamrerwa ariyo Joseph Achieng kachiel kod Fred Misacha. Duto gisebedo ka gitimo tijni mar nyamrerwa kuom higni mohewa 10. Wadwa goyo mbaka kodgi mar mondo mi in bende bed kod ng'eyo matuta e wi tinga mar nyamrerwa. To Nyakora Mugiajuang kamora mineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo moramora kata paro moramora kokale namba mar ote machuok 2366 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e mbui mara mar Facebook ibiro yuda Joyce Odur X ibiro yuda @Joyce Odur _ Kwachako kodi Joseph okinyi makawuono ang'eni penjo ma jomoko nyalo bedo ni penjo okinyi makawuono ni nyamrerwa en ng'a kalure ni thothne
aparo ni kata kaluore kod posters manoneno gima joma thoth ne paro ni ponono nyamrerwa en jal macholo mine mapek. Kata kamano kawuono wantiere kae mar mondo mi wagolo dok e it joneno magwa. Nyamrerwa en nga? Nyamrerwa en yani daktari mapiny mogik ma koro thothwa waduoke kaka level 1. En osiptal mikwongo chope ma kata ka en mong'e ni to ng'ane odak kanye, to ng'ane ang'o matimo, to ng'ane onyalo oro kanye. Ok gin jocholo kaka waparo ni. To ponono nitiere mogo macholo bende kose? Macholo kata ka nitie to thothgi sirkal nosetiegogi mosemiyo nitie kuonde moketogie, lakini sani ok chole e ot. Samoro tudgi gi osiptal moro magitime achiel ari adek. Fred, in korka korika intiere kaunti ma Kisumu koni, inyalo lero ne nyakwara Ramogi Ajwang' ni nyamrerwa en ng'a? Mar mondo mi ponono ji orucha gino mosebede pachgi kuom kinde malacha ni koparo mana ni nyamrerwa to ponono en jago marwayo mine mapeka, ponono ocholo kata ng'ama miyo e kinde ma okonyore kata onyuol. Fred. Ng'enyne to jopiny osebedo gi paro ni nyamrerwa en jacholo. To katemo lero, nyamrerwa sani ok en jacholo machon. Nyamrerwa en ng'ama iyiero gi community to bedo seconded to MOH, to MOH tiege e yore mag thieth mag gweng' ma en daktari level 1 kendo daktari number 1. Nyamrerwa wan gi households ma warito. Iyudo ka ok watin negi households 100 ma walimo odiochieng' kodiochieng' dwe ka dwe, ma kapo ni nitiere tuoche moko kar kanyo wanyalo thiedho to wathiedho, ma ok wanyal thiedho to warifa osuptal. Cholo ogole lwetwa, kapo ni nitiere mama mayach to wawuotho go to wa make sure ni ochopo nyaka e osuptal mo onyuole osuptal e yo moro ma safe kendo makare. Ilero kanyo makare ahinya, kata kamano penjo machielo mabende dagom mar penji kapod antiere iri Fred. Iwacho ni nyamrerwa nyaka sani ok en ng'at mar wecho. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ponono nyamrerwa gi en tiegruok kaka mane ma kinde duto ichwalo ne nyamrerwa. Mana kaka iwacho ni utiyo kod households, ang'e ni nyaka sani kaluwore kod nyamrerwa mago moheo 100,000 mabende noyang' kod jatend piny Kenya William Ruto. Nyamrerwa ka nyamrerwa onego bed ni ng'iyo households mago moromo 100. Kata kamano en training kata wanyalo wacho norak kaka mane ma ichwalo ne nyamrerwa mar mondo mi obed kod lony mar ponono konyo jopiny kuonde ma gintiere. Ng'enyne yudo ka once ni wasebed kosekawa e gweng' to MOH terowa e training mar community health strategy. Community health strategy oting'o gik moko mang'eny, oting'o kar kanyo kaka wanyalo ng'iyo mine mayach, nyithindo matindo, nutrition, hygiene, ler mar ot kata ler mar gweng' kod tuoche mamoko ma wanyalo thiedho. Koro iyudo ka e iye kar kae wabedo ka omiwa tiegruok makare ma wan achiel kuom dakteche e gweng'. Mana kaka lieko ni walimo udi 100 odiochieng' kodiochieng' to wa make sure ni kapo ni nitiere tuoche ma wanyalo thiedho kaka malaria, wathiedho tuoche ma wanyalo thiedho kaka diarrhea, wathiedho, wan gi yedhe. Kendo gisani kit manobiro manyien ni osemednwa jogo man gi tuo sukari mong'ere kaka diabetic, wan gi glucometer wapimo gigo. Jogo manyalo bedo ni nigi pressure bende wan gi pressure machine, bende wathiedho gigo. Wan gi first aid kar kae kama watie gweng' kor gweng'eni oritwa e yo makare kendo miwa vifaa moromo tiyo kod gi tije mwatime community e yo makare. Iwacho kanyo makare ahinya. Kaduoki e twak Joseph, nyaka sani koro nyamrerwa ka nyamrerwa onego bed ni nitiere kod households 100 ma bende in ponono kaka in Joseph nitiere kod households magi 100. Angi maga 100. Magi 100. Households maka magi un kaka nyamrerwa uyudo gi yo machalo nade kata ere kaka ifwenyo tiwacho ni an koro kaka Joseph magi e maga 100 ma koro aneno ni jogi aketo ngimagi kata arito ngimagi obed makare. Gima watimo kapok wachako gimoro amora nitie joma fund kaka kama dak e sof kone fund
gi Carolina Fokibira. Koro wawacho ni watimo mapping. Koro mapping ipogo ni kanya kaka ikwanogi kanyo ka Joseph Achieng, kar ng'ama chielo, kar ng'ama chielo. Yeah. To households makamagi kung'iyo mar mondo mi itel ne household en ang'o mung'iyo? Kose ponono ka en gweng to koro nyako bed ni nitiere jatuo ma nitiere households go kose ang'o mung'iyo hie e kinde mitimo mapping makamano? Sama watimo mapping ok wang'i ni jatuo ni ka kata jatuo onge ka. Watimo mapping te kaeto ipogo ng'ato ka ng'ato. Koro jukumu na kopoga kanyo to koro an machuna ni nyaka lim utego. Ka bende nitie shida mora mora momiyo gine boya. Yeah. Machuni koro an machuna nyaka ng'igi ni to sida man kanyana koro chuni nyaka wuoth kanyo. Yeah. Tu wuotho kanyo ponono e thuolo maromo nade kata wuotho kanyo maromo nade? E dwe chuno ni nyaka e cover gete kayot. Kayot. Mar ariyo ji boherore nyalo yudo kata ka Joseph Achieng ochiwo katuo to ng'ato jirani koni ng'ane beti to dende ok ber, to ka dende ok ber ta ka winjo fununu no to wadhi to wawuoyo kode. Ka sani ka en pressure to wachwade BP machine to wang'iyo ni en normal koso ok en normal. Ka en sukari kamano to wachwade referral. Usuri kibira wan ga laki kech wan go sipendi masof kolworo kacha free nini be kacha CFK be ni nono kacha to mar government beyond serious be nitie. Koro mana advantage ma wan godo kech sani kaka sukari wapima bokwa buogi BP pressure wapima bokwa buogi. Koro mano ber mantie. Yeah. Fred ka intiere Kisumu ing'iswa ni Nyamrerwa nitiere tiegruok mopogore opogore ma nyaka sani koro ichwalo ne Nyamrerwa ma sani koro iluongo ni community health promoters ma yudore gwenge mopogore opogore. Tiegruok mar Nyamrerwa kawo thuolo maromo nade nikech wang'eyo ni hie kata jogo ma ponono tiegore mar mondo mi obed kata lakteche tiegruok margi jathoro kawo thuolo malach wach kata ni higni 6 kamae kata 5 kama. Mar Nyamrerwa to kawo thuolo maromo nade to thuolo mokawo no gin cases kaka mage hie ma Nyamrerwa thoro romo godo e gwenge mopogore opogore kama utie? Ng'enyne tiegruok mar Nyamrerwa kawga 2 weeks though wan gi trainings moko ma bende biro mopogore opogore ma kawo 1 week nikech macha to imiwa general knowledge ma en basic. Kwasetieko mano to nitiere trainings moko mabiro mopogore opogore kaka mar malaria mwang'eyo ni community case management, moko biro kaka mag TB, moko biro kaka mag ng'iyo pregnant mothers and newborn, moko bende nitiere mag TB. Koro nitiere trainings mamedore mopogore opogore, but the basic training mwayudo mokwongo wayudo within 2 weeks, around 20 days here. Kiwacho ni basic training ma uyudo within thuolo mar jumbe ariyo. Jumbe ariyo ng'ato nyalo wacho ni tin ahinya. Jumbe ariyo go ponono gin basics kaka mage ma ipuonjo mar mondo mi ubed kod lonya e gik mitiego ugo e yo makare. Ng'enyne iyudo ka wayudo training on ing'eni seche ma wasetimo mapping onego beni watimo household registration. Household registration wadhi identify go udi ma waregister udi te, then wabro ng'eyo cases kaka kama nyithindo nitiere, mine mayach nitiere, cases mopogore opogore. Koro within the training wayudo basic training on household registration, wayudo basic training on malaria, newborn, en tiegruok ma imiwa kaka mag malaria. Then bang'e kar kanyo kore ka nitiere modules moko mabiro ma koro itime achiel ma koro wadonje iye kabisa. Ilero kanyo makarenya. Joseph, kinde ma useyudo training makamae, ero Fredo ng'iswa kata ni training makamane timo kuom thuolo mar jumbe ariyo, kata tok mano pod nitiere moko maponono imiyo juma ka juma, kata inyalo bed ni itiegi mar mondo mi ponono ibed kod lonye weche mamoko. To e kinde mabende koro ponono kwatiyo kata kod ranyisi mano mar training makoro osedhi ponono mano mar tuo mar malaria. Sani bendi wacho ni osemiu nyaka gige ma inyalo pimo godo pressure, obed mago mag nyithindo kata mago mag joma dongo.
uthiedho gi e yo machalo nade? Uthiedho gi mar ni upimo gi kuyango ni entiere kod tuo ni emumiyo gi yath, kose nitiere mana yedhe ma omiu ma ponono kuneno kata ranyisi kata symptoms ma ng'ato nyalo bedo godo kwatiyo kod ranyisi mar malaria, ponono ka uneno symptoms mag malaria ema umiye yath, koso uthietho e yo machalo nade? Seche gi kama wantie ni mag malaria pok wachako chiwo asach, keche malaria ok nyal miyo ng'ato kok odhi e lab. Koro kanyo to pok wagike. Kama wasegike makoro wasegike mana kama ka pressure ng'eni nyalo bedo goro kata sani samoro kupima tinyalo do ka pressure nani malo. Koro pressure to pimo yot. Kech BP masin goli agola kanyo. Koro mar malaria ni to podi pok ochopo kuomwa. Ma wan go sani en mar family planning, mar pills mar mineni. Pills ng'eni mwanya mikone ni to an adwaro mara orumo to hospital kama da yude bolor. Koro mano chik yien wamiye. Mar ariyo, mar pressure kwasipimi pressure twako ni in pressure nini malo inyalo dhi e hospital for further management. Mano chiko yienwa. Aya, mar sukari bende kosipime tineno ka en malo chiko yieni. Nyathi mathin kipimo to nitiere tol moro chalo tol kama twaluonge ni mwak tape. Mwak tape yani middle upper arm circumference. Koro ipime gi kar kae, kosipime gi kar ka kowuok en ga green, red na yellow. Kipime to chwadore e green. Mano nyiso ni nyathino ni sawa, i advice janyuolne mondo osika kamiye chiemo go to gi osiko kano bet kotimo gi masoesi go. Sawa. Kogike yellow tikore ni akoro kai chuno ni koro waore ir hospital. Hospital odhi yudo daktari mar chiemo, nutritionist. Koro kuno the advice gimonego tim. Kowuok e red ka to koro en 50-50 ka check maber to dwani utere hospital mondo daktari obed ka gima monitor go. Koro gigo te nitiere moko mwanyalo to moko pod ok wanyalo. Yeah. Koro kiwacho ni munyalo ponono nyaka sani wacho ni mano mana mar pressure wanyalo gi mano mar ponono nutrition mar nyithindo matindo ema ponono unyalo. Nyaka sani Fred kapod iluwo twaka okinyi makawuono achiel kachiel ka entiere kaunti ma Kisumu, aneno kiwuotho koda gik mopogore opogore mago ma nyaka sani konyou e chwalo gige thieth. Nikech ang'eyo ni nyaka sani duol makeyo yedhe pacho ka e KEMSA nosewacho ni biro bed ka imiyou complete kits mago moting'o, wantiere kanyo kod backpack, mano carrier bag, wantiere kanyo kod first aid box, kaachiel kod mano matin, kaachiel kod mano maduong'. Wantiere kanyo kod gino mar pimo ratil mar del kata weighing skin, wantiere kanyo kod mano mabende thermometer, mano mar pimo liet, kaachiel kod mwak tape, obed mano mar joma tindo kaachiel kod mago mag joma dongo. Kapok ne omiu gigi un kaka Nyamrerwa, bende nitiere tiegruok moro ma bende ne oketnu mar mondo mi ung'e tiyo kod gigi e yo makare, Fred? Kadok chien matin, nadwa wacho kamoro kanyo ni Kisumu is one of the malaria endemic areas. Ma wan kaka jo Kisumu County, wan wachiwo thieth mar malaria. Wan gi test kit ma wapimo go malaria community. Kwa yudo ka ng'ato nigi malaria to wathiedho nikech wan gi yedhe bende. Kaduogo wach test kit, wa display gigo mopogore opogore. King'iyo kae, mae glucometer mane atemo wacho me mipimo go blood sugar. Wan gi weighing scale mar joma dongo. Wan gi bende weighing scale ma wapimo go nyithindo. Bende kichak ing'iyo wan gi BP machine mwapimo go blood pressure. Mana kaka napimo ni, wan kaka Kisumu County, wan e county mane county government mar Kisumu County, kendo aduoko erokamano ne the governor Professor Peter Nyong'o and his team, nikech kae manotime pilot mar sim. Masani okwa tim gik moko gi paper kaka ne chon chande. Kae mane wayude tiegruok mar tiyo gi these things. To gisani nitiere training mabendo nego ben wayudo manyien kowuok from the national government kalure gi gik makoro omedgi. Yes.
Matiende ni nyaka sani nyalo mana ngiswa ni osemedu gigo to onge training amosetimo. Pono training makamano nego beni time thuolo maromo nade nikech mana kaka isengisowa ero untiere kod gigo to pod ukia tiyo kodgi. Matiende ni pono ng'ato koyud kod achiedh nade maramora madwaro ni opime kod gigo mosemiu. Unyalo yudo pek e tiyo kodgi koso? Gima pok wayudo training on en mana glucometer mipimo go blood sugar kende, but the rest kalure gi training mokwongo being ni Kisumu County manitimo go pilot of this ma obedo rolled out a nationwide one gi launch e tiyo gi blood pressure machine, weighing scale mar joma dongo, mar joma matindo, mwakte gi thieth moko mana sikwano ni mwachiwo e gwenge. Joseph, kinde mang'eny wasebedo ka wawinjo ka nyamrerwa chwalo ywak mopogore opogore kaka waseneno gigo ma Fred owuotho godo ka entiere kaunti ma Kisumu. Matiende ni gigo duto kinde ka kinde kidhi kata e households magi 100 ma bende entiere godo onego bed ni iting'o gi kidhi kacha. Nyamrerwa osebedo ka ywak ni wan lwasi marwa mar tich ok osebedo makare. Onego bed ni ponono iloso negi lwasi mar tich e yo makare, yo machalo nade mar mondo mi e kinde ma ukonyo jopiny kacha ok ni konyo japiny to in iwuon ihinyori ma ok ikiata ni konyri e yo machalo nang'o. Lwasi wa mawantie to rach to coordinator marwa Judy temo malo kucho keche ene mabeto temo makata sani 3,500 mwanyalo yudo. Then gima tijni en kujitolea, ok en gimoro ma nikoro ni igeno gimoro kech korka korwa nwabet kata ka stipend ne ok wayudi samoro kuluongwa training to organization molworwago emane samoro ne miyowa support ma samoro ng'ato kata ka omiyowa siling moro 500 allowance, sitting allowance, samoro udhi e training for 1 week mani ng'eni yagi 2,500. Koro en just a call. Dongo kawachi ni en gimoro madongo wachni irito gimichulie ni koro irito gikodwe. En makufumilia and it is just a call. Yeah. To Judito temo kagima skuma mondo gimoro bede mathin. Koro kata president nyocha wiyo kuot wacho ni above for above. To above for above ni last month ne ok wanene. Nwaneno mana mar governor. Mare to podi. Koro wakene udhi biro karang'o. Kiwacho ni yudo mar governor matine ni dong ponono ichulo unya diriyo. Governor chulo up sirikal mamalo bende chulo. To nego ponono beda diadi. Governor ne chulo before no chulo 3,500. Kanyo cha wadhi ka kids go Uhuru Park. To president wacho ni above for above. Koro above for above ni achieng'no nyaka kawuono podi. Koro wakeno dhi biro this month kata next month. Yeah. Hai. Wasoma nemo kukum ote mabena no ka joneno magwa chwalo no kinyi makawuono nyakora Ramogi Tv e wanyisi ni nyalo chwalo penjo ote moramora kokale yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono mano moriwo namba mar ote machuo kari 3 Facebook kacha wantiere live kaka pile ibiro yudo wa Ramogi TV mbui marwa mar X kachiel kod YouTube bende ibiro yudo wa Ramogi TV ote makamago kinyalo ketna mar mondo mi asomgi achiel kachiel. Jackie Nyarmudi o chwalo ote mabora ahinya kanyo wacho ka ene I was really waiting for this. Kabendo penjo ka ene nyisa uru ni nyamrerwa enang'o nikech people in the village are really confusing it. Wan gi nyamrerwa machon macholo mon mapek ka kod kabendo wacho ni kod CHVs are the same people penjo kanyo ni wan gi nyamrerwa machon macholo mon mapek ka kod CHVs are they the same people matene ni gin joma chal to bendo penjo kanyo ni bende CHVs oyiene cholo ng'ato kose ok gibedo trained on that. Omedo ko penjo kanyo ni reason for this question wacho ni kaka waloso sani as we speak nitiere unborn baby mane otho because of carelessness mar nyamrerwa machon mano midwife. Haya odhi mbele kod oteno ko wacho kanyo ni nodhi mo confuse jaoda Turkana ma en mano ruaiga and the baby was too big. Kakoro se sense ni pio hingo mogo. She took her to a dispensary, not even Yala level 4 hospital. To wacho kanyo ni and the lady lost the baby. Openjo kaini how can this confusion be reduced nikech gite gin nyamrerwa. What are the cases manyamrerwa should handle nikech anawinjo kaseluora. Ibro ngiswa ni nyamrerwa nego beni handle cases kaka mage.
Fred Mango penjo kanyo ni gimanyo jomoweyo yath e kor gwenge. Wacho kanyo ni yedhe mag ayaki bende mane na diera. Nyamrerwa mantiere godo biro duoko nwa kanyo. Rosie Nyatenga penjo kanyo ni nyamrerwa onego ong'i ting'ne sana. Nimar jogi sandore e kor gwenge. Kato chudo to onge, awuoro wachno. Haya, giywago chudo. Engineer Rafton wacho kanyo ni tij nyamrerwa kose de bed cholo mon mayacha. An Kisii Town, awuochi mosa. Haya. Rosie Nyateng bende ochako penjo moro kanyo ni nyamreche kale mateka. Itiyo makata gima ichuli onge. Ripode to idwaro e wang' sa, awuoro wachno. Gichule nyamreche tho jogo tiyo matek zaidi e kor gwenge wage. Mago ote majoneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Ote mogika mano mar Anyanga Makopiyo Jagogo Katuma. Wacho ni Joyce Amor kod Rupinya penjo mara ang'o momiyo thoth nyamrerwa iwe ni imiyo mana ng'at man kod tuo ni ka okimuony yath ni mano tich obayi. Haya, nyamrerwa mantiere godo ka ibiro bedo ka verify kapo nono mano en adiera kose oyo. Wachak kod penjo mabendo penj kanyo mokwongo. Fred ka intiere county ma Kisumu kinyi makawuono. Winjo kanyo penjo mabende Jackie Nyarmudi o penjo kanyo. Ka bende odwaro ni okeltne pogruok mano e kind tij nyamrerwa kod CHVs. Pogruok nitiere kanye. Nyamrerwa nyalo timang'o to ok onyal timang'o. Mar mondo mi jopiny ong'e pogruok makare. Fred. Erokamano Joyce, atemo wacho ni nyamrerwa machon negin joma ne cholo. But community health volunteers, community health workers makasani koro gin community health promoters. Gin jogo ma obedo motiegi ma gin ok gitim cholo mora mora. Tich maduong' mwatimo en ni kwa identify case ma ok nyal manage community to wa orogi asuptal. Koro wan gi pogruok ngech nyamrero machon kande gin joma ruayo imon to gicholo mon, but masani ma community health promoters gin jomotiegi kendo serikal opodhogi nyaka kendo gine kad level 1 mar thieth mar Kenya. Atoponono gin cases kaka mage maponono nyamrerwa nyalo handle to cases kaka mage ma nyamrerwa ok nyal handle mar mondo mi ponono gol luoro mora mora manyalo bedo e kin jopiny. Fred kapod antiere iri. Gisani nyamrerwa oyiene thiedho malaria community. Nyamrerwa oyiene ng'iyo nutrition mar nyithindo e community. Nyamrerwa oyiene thiedho cases moko mag diarrhea, mtie minor, ntiere moko ma bichopo ma ok wanyal thiedho to refer. Ma kapo ni neno blood in the stool, you refer. Kapo ni wan gi malaria cha bende kapo ni nitiere moro man malo watimo referrals. Ntiere danger signs ma wan go. Wan gi danger signs ma kwa neno kapo ni ng'ato nigo, you refer immediately. Nyamrerwa o identify mine mayache community to luogi, then o make sure ni mama ni o attend clinic at the right time, then o deliver nyathi e hospital kama safe, kama environment nitire makare. Yes. Haya, Joseph kaduoki to akiwinjo kaka joneno magwa moko bendo chwalo penjo mopogore opogore. Wacho kanyo ni ting' mar nyamrerwa en mano mar manyo jogo maponono weyo muonyo yatha mago yedhe magayaki. Janeno marwa moro bende wacho ni ka okin jalno mamuonyo ponono ok inyal yudo kata ok inyal bedo nyamrerwa kata ok inyal mi tich mar bedo nyamrerwa. Ng'ato ka dwaro no bed nyamrerwa ponono nego bed ni ing'iyango kata kapok ichako tiegruok mora mora mar mondo mi ibed nyamrerwa. Mokwongo gima timore ni mondo ibed nyamrerwa nyaka ibed e community figure. Kech kasani nyoro na yanyi Joyce to adwa na duong'ni, adwa na penjni to uchiew nade, be ichwako pi, ere karand was mari. Mano ing'eni idhi ng'iyang'ia to nyoro to nachwanyora kodi. Koro nyaka ibed ng'at moro manyenyekea karombo. Mar ariyo, kar muonyo yath ka to nyamrerwa tije sama biro odi idhi bedo koda thuolo mikora ni ng'eni na kawo yath
to nawe yath. Samoro nakawo yath Kisumo to ariga biro Nairobi kaka tich. Koro ere kaka ikonya. Koro tija en kawi to teri osiptal, ma bende thothwa watimo wakano gik moko e chunywa. Sama in e household ni, chuni ni kano gik moko e chunyi. Ma ka ng'ato koni ni nokawo yath to nobiro kae to se default, ikawe mos nyaka osiptal, to koro jo osiptal ka ema neno kama gichako go. Ka nene ng'atgi to gidhi kode mbele. Ma emomiyo ng'ato ka ng'ato nigi 100 household mondo ng'i sida manie odno. Kama koro ing'eni Kenya kama wantie ni to nyaka rach wuoge. To thoth joma nie thoth nyamrerwas ok gin ga HIV positive. Yeah. Nikech mano bende ma janeno marwa ni penjo ni ponono ka ok imuonyi yath to ok nyal kawi e tij nyamrerwa. Mago myths. Wamedo wacho ni thothgi ok gin ga negative. Thothgi gin ga negative, ok gin positive. Gionge yath. Mogik kendo sana mwamedo paro negi. Nyamrerwa samoro ng'ato kai e yoda kacha 100 household ka. Nitie jatuo to onego kaw kata yadh TB kawuono to ok onyal wuotho. Chiko yiena tene yath e ode. Mano chiko yie. Yeah. Mane momiyo an ga utega 100 ka. Yeah. Makoro nyaka ibed ni itimo negi follow up odiochieng' kodiochieng'. Chiko yiena. Yeah. Aya, nyakwara Mugejo ageno ni podi luo twak okinyi makawuono katwa kae kod Joseph Achieng kachiela kod Fred Misachi duto magin nyamrerwa. Fred kaduke twak okinyi makawuono nyaka sani wang'eni achid nade maduong' mabende nyamrerwa osebedo kakale mabende osebedo kwa winjo kata ka ywak e gwenge mopogore en yore makare maginyalo chwalo services mag tije kopogore kod chiwo kata chwalo nu gige thieth kata kits mabende nyaka sani kore kaunti ma Kisumu kono useyudo gi odong' mana tiegruok mar mondo ung'e uyud lony mar ng'eyo kaka unyalo tiyo kod geyo makare mar mondo mi koro uchwal services e yo makare. Pono gin achied nade kaka mage manyamrerwa thoro kale e yor tich minyalo bed ni irekebisha mar mondo mi umed timo tiju e yo makare. Fred. Ka temo wacho matin ne jogo matiyo e town iyudo ka seche moko udi moko donje tek. Iyudo ka jomoko ok rwaki yo moro makare to iyudo ka jomoko riembo ji. Mar ariyo, nyamreche ng'eny nyamreche iyudo ka kata gin dakteche to moko onge gi health insurance. Iyudo ka gin kende magichak gichulo kendgi. But aduoko erokamano ne Governor ma Kisumu County nikech no make sure ni nyamreche ma Kisumu okete health insurance miluongo ni Marwa. Marwa is a inborn health insurance ma Kisumu County ma Governor chulo ne jogi. Iyudo ka gima korka chudo ok ber ahinya. Emomiyo ineno ka the president no owacho ni mondo mi omed a shilling for a shilling. Watiyo mang'eny ne organizations mopogre to gibende gitemo chwalo. Gima daher wacho ni nyamrerwa ok en ticha. Nyamrerwa en chuny. Nyamrerwa it's a calling, and nyamrerwa it's also en gimoro ma nyaka iwuogne nonanona to kditiye e yo moro makare. En tich moro ma ng'ato nyalo dwaro weyo mapiyo nikech king'iyo tich mitiyo gi gimidwa ni yudi idhi yudo ka opogore. Koro emomiyo mana kaka wawacho ni nyamrerwa is a calling. Nyamrerwa en gima ng'ato chiwore, en gimitiyo kihero ma bende be onge retire. En maniweye kata kaponi to mogolie. Korka kori Joseph inyalo ng'iswa ni nyaka ne iwacho ni sebedo kitimo tij nyamrerwa kuom thuolo mar higni 13. Inyalo mana ng'isowa ni sigandi osebedo yo machalo nade kata ponono gin cases kaka mage misebedo ka idil godo ma ponono nomako chunyi ma ponono nochopo kuma koro ponono tijni mana kaka usewacho ne en tich matek. Inyalo wacho ni ponono ne en case mane manomako chunyi ahinya ma ponono wiyi ok nyal wil godo kaka nyamrerwa mosetiyo kuom higni 13 koro. Kes mosemako chunya en mana ndalo corona.
naneno ka piny ne diny na machunyo ko mana dhi e dala yue to ndalo be nitie lockdown. Kwa dhi manyo ng'ato en ng'ama nosemany for 2 weeks. Koro Suri kwa yude ta wuonde no bi kobiro to ka olaende oketo ne ng'ato. Koseketo ne ng'ato, ng'at chamo biro. Ten ng'ama kano biro. Koro ng'ane mwamako kwa dhi to wayudo kimadho kong'ode kanyo ento chako ringo la lakini Suri noti seria. Mar ariyo kama wantiere an gimo konya ni an Nyamrerwa koni tachaka tiyo hospital atiyo sofku. Koro gigo tete hospital kono biti kaka Nyamrerwa kose tich mopogore. Asetiyo for Nyamrerwa for about 12 years. Sani 2 years kan HTS provider. Yeah. Koro podan mana Nyamrerwa onge gima kodwoka kor Nyamrerwa tima maber. Kodwoka kor HIV testing and services mano batima maber okabwogaga. Koro pekne okawinja asach. Koro gima miyo kata ne kora duoga ywak ni to gini ng'ama ni oko to dibedne nango. Ke PPE onge sani koth chwe. An kama ntie jogo miya gima kaka nyalo geng'ora. To koro samoro ng'ato onge go tidwane odhi ang'o household. Koro kanye mabende awa coordinator Judy ka nyalo skuma mondo jogo yud ang'o gima nyalo konyore godo. Yeah. Ageno ni coordinator maru Judy winjo twaka achiel kachiel okinyi makawuono. Kata winjo dhowa. Yeah. Fred, in ka intiere county ma Kisumu, in bende nyalo mana nyiso ni ponono in kaka Nyamrerwa mosebedo Nyamrerwa kuom thuolo mar higni 12 koro. Ponono gin cases kaka mage ma isedil godo momako chunyi ma ponono ne itimo makare bi in korka kori kaka dhani wacho ni adiera na timo maber ba konyo ngima ng'ama chielo. Fred. Kanyalo wacho, nitie program moro mane watimo mar HIV self-testing kit, mane wapogo kuonde ma chuo ntiere, nikech iyudo ka ng'eny chuo ok gihero dhi e osiptal ka joma miyo. Koro kane ntiere bwana moro kar kanyo osebedo kotuore, to en noparo ni oire kalure gi weche dala gi weche tich. But kane wachopo mwamiye puonj watimo ne testing ma wayudo ni en HIV positive, ne warwake yath manyaka sani ng'ano ni kare mowacho ni kara onge gimoro mane onge juok moro manoire kara tuo manotuo. Mar ariyo iyudo ka tuoche mang'eny wasethiro e gwenge, kendo kiyudo ka tinde gweng' ler, onge pielo maoko, watemo mondo mi tuoche te wa manage mok wanyal manage watere hospital. Ma jomoko ng'eyo, wan gi Nyamrerwa e gweng' ka gweng'. Nyamrerwa gi mago e tich magitiyo, to watiyo tije mang'eny mopogre nyaka gi mag Nyamrerwa. Wa make sure ni nyathi koseromo chako dhi skul, onego bed ni ochako dhi skul, wang'iyo milestone mar nyathi, wang'iyo kaka nyathi onego bed ni yudo birth certificate. Watimo gik moko mang'eny e gweng' kar kacha mopogre gi kata mag Nyamrerwa kende. Koro bed king'e ni kamoro amora ma intiere wan gi Nyamrerwa. Rwakuru Nyamrerwa, miuru Nyamrerwa ting' mayot kendo tich mayot mondo yud thieth makare, kendo gigo te ma Nyamrerwa chiwo, gichiwo nono ma onge chudo moro amora ma community kata member of that household chulo Nyamrerwa. Nyamrerwa en oyudo pok mare kuom serikal kod other partners ma support the programs. Ilero kanyo makare ahinya. Dago mar mondo mi wakao yoyo marwa mokwongo e chenro kata twak mar Rupiny okinyi makawuono. Nyakora Ramogi Tv med mana cholo ote magi abro bedo ka somo gi achiel kachiel tok yoyo mwakao gi sane. Kik idhi mabor. This is $500,000 and you are our lucky winner of last week. Sumeamini sasa. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw.
Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha beach nyakoro magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend wokich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapagario warom. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama imoye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak marwa mokwongo kinyi makawuono kama twak tudore kod tinga mar nyamrerwa antiere kae koda Fred Misachi kaachiel koda Joseph Achieng' duto magin nyamrerwa. Singo ni nyako Ramogi Ajwang' ni bang' yweyo mwakao abiro bedo kasomo moko kuom ote ma umedo chwalonwa okinyi makawuono. Anyisi ni penjo ote moramora ichwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Aneno ote mokwongo kanyo mano mar Ruth Nyathi Ochieng'. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kae ni oyawre Joyce penjna welo ni bedo nyamrerwa en talent kose profession. Thoth nyamrerwa madala mon konyore e udigi bende chik oyienegi. Okenge mage ma county government oketo mar kedo gi mibadhi mag nyamrerwa ponono ni gicholo mon. Aya nitiere nyamrerwa ma kuondegi mag tich ok ler kata gin giwegi bende kiwango mar ler margi ok ni kare. Ere kaka ginyalo konyo midhiero machalo kamano? Mogika openjo kanyo gige tich ero sirikal omiyogi bende deye ong'eyo tiyo kodgi. En Ruth kowuok Umoja. Mano penjo ma bende jon nyamrerwa montiere godo bro bedo kaduok achiel kachiel. Pamela Owino bende wacho kae ni ere kamano kuom chenro. An Pamela Mula
Nyamrerwa masigomre nyamrerwa masigomre en nyamrerwa masigomre. Tij nyamrerwa maduong' en geng'o tuoche e gwengewa. Wapuonjo kendo watiego jogweng' rito aluora magidakie mondo wageng' tuoche. Watimo defaulter tracing, sensitize and encourage mothers of immunization. On malaria, we only manage uncomplicated malaria. Complicated malaria, we refer to our linked facilities. Erokamana inya Pamela Owino, nyamrerwa ka entiere Sigomre. Ote machielo kwanyalo yudo mano mar Oluoch Polaudi. Oluoch Polaudi wacho ni sani thoth ji odonje weche nyamrerwa to gionge lonya magin odonje weche nyamrerwa to gionge lonya magin lony to gionge lony be nitiere yore mag timo vetting mar rango lonya mag nyamrerwa. Keni watie kod kanyo mondi mar mondo mi wawinjane paro kata duoko mabende nyamrerwa mopogore opogore mwantiere godo kae. Mano Joseph kachiel kod Fred biro duoko nokinyi makawuona. Keni wachak mana kod wachni mar lony. Iwinjo kae ka Oluoch Polaudi nyisowa ni sani joma thoth donje weche mag nyamrerwa to gionge lonya ma nitiere godo. Be nitiere vetting mitimo mar ng'iyo lonya mag nyamrerwa kapo no ng'ato pok ochako tiyo tij nyamrerwa? Nitie lony manyaka ng'i mokwongo ma kaka wan nogolwa CDC. Jo CDC no se empower wa ma wan wadhi koni kwa ng'e gima watimo. We are about 100 yani 50 people. Wan wadhi koni kwa sebeda beda mwa wan wadhi koni ka wan nyamrerwa tayari. Ma sirkal kochako donjo to koro gitop up tu lakini skill tetete to nwago kocha. Koro ma sani ng'ato donje maonge gi skill no to kang'eyo lakini gima ng'eyo thothwa to nyaka ibede gi gimore ewi. Ruth nyathi Ochieng bendo penjo kae kapod antiere kuomi kapok wamiyo Fred thuolo mar mondo bien boduoke penjo mamoko. Nyamrerwa en talent kose en profession? Kaluwore ni bendo wacho ni kionge chuny ok inyal timo tij nyamrerwa. Koro en talent kose en profession ma inyalo tieg ng'ato? Wati kata kod ranyisi an kaka Joyce sani ka ng'ado bura nada bedo nyamrerwa. Anyalo dhi adhiya kachata tiegora tabedo nyamrerwa. En profession kose nyaka obede ni ponono en talent moro ma antiere godo kata mano nyuola godo? Gini nyaka beni ron chunyi nyaka bede mano nyuoli godo. Profession ok nyal bedo kanyike ka profession eni ka isome makoro in kode. Inyalo some ni in kode to ok inyal konyi kech samoro inyalo dhi yudo ka ng'ato odhi samoro ne ndiro goye to diewore ting'eni chuni ni nyaka itere osiptal. Koro sabe bang' osiptal no to chien ka tiwe nang'o nyaka iduogi iluoke kata ka iduogi luok gigegi mimo. Bende openjo kae ni nyamrerwa moko madala nitiere kaka mon konyore e udigi nikech mage mang'eyo ni mano bende paro maponono thoth joneno mag osebedo godo ni nyamrerwa kacha kidhi kacha onyalo ruwai ka in miyo mapek kinde mapodi intiere dweche 9 kapok ikonyori to chieng' mar nyuol jomoko bende dhiga mana to konyore ka nyamrerwa kacha. Bende chiko yiene gi gisane? Chiko ko yie gisane kech mae momiyo kan Joseph Achieng an gi ute 100 ang'eni Joyce ni e oda. Koro Joyce ka ni e oda to oyach koyach odhi e clinic nitie book mar ANC book ma bende samoro oyiena some ma kamondiki ididino okona ni tarik makama Joyce nyalo kelonwa wendo. Koro asika fuatilia kata dweni ang'eni household ga 100 ji mina 4 mayach. Achiel nyalo deliver next week, achiel dhi deliver karamo. Koro chuno ni wafuatilia mako gik sano ko in case ni gino boke namba na yie miye munyalo gochona. Ambulance nitie ma free mabiro kawe aka ter nyaka Mbagathi nyaka Kenyatta to dhi okonyore to kelo wendo wach moro mar konyruok e otni tinde onge kech mane momiyo an kanyo asiko wamiyo gi advice. Fred kabiro korka korin bende inyalo duoko moko kuom penjo ma bende joneno magwa ochwalo kinyi makawuono. Ruth nyathi Ochieng bende openjo kanyo ni okenge mage ma county government oketo mar kedo gi mibadhi mag nyamrerwa ponono ni gicholo mon e udi margi. Ponono nitiere okang' kata chik mibiro kawnegi Fred? Aduoko erokamano Joyce. Nitiere okenge ma sirikal oketo
and especially the county governments. Kisumu County wan gi health bill manosebedo pass ma is into law monego beni mine mayach duto te onego beni waluwogi ka giyach to wa make sure ni ginyuol e osuptal. Gisani jogo mane nyamreche mane miyo mon nyuole gweng' kande maka nosetiegi ma some of them noduogo koro gin community health promoters magi bende gitimo referral. Okoyienegi ruayo mon e gwenge kata cholo mon e gwenge. Kachaka medo matin, nyamrerwa it is an inborn, ok en profession. En gimoro monyuoligo ma ingo ma en kaka chiwruok. Profession no koro yudi mbele nikech nyaka iyud training mondo iyud kaka itiyo tich moro makare kaka daktari. Wan dakteche e gweng' ka kuonde ma wantiere. Nyamrerwa moko iwacho ni ponono kuonde magidake kata kuonde magitiye olila kata en owuona ponono kata kodonje oti kacha to king'iya maber chakre malo nyaka penya tineno ka okoler kata kit kata ponono ka korwakore ok ni kare ahinya. Ponono mago onego bed ni timo ang'o mar mondo mi nyamrerwa kata kolimi kata kidhi kuma entiere tiyudo ka chal mare ok ler, mano tikonyo nang'o? Fred, ka pod antiere iri. Ka wacho mano matin, nyamrerwa en ng'at moro ma onego bed ni inyalo timo gima ipuonjo. Nyaka ibed a role model e gweng' kama intiere no. Ok inyal puonjo ji ni kik tim ma to in emitimo mano. One thing ma nyamrerwa en onego bed ni obedo a role model. Obedo ng'ama odak e gweng'no. Onyalo bedo ng'ama ong'ere e gweng'no. Ma kaponi nitiere weche ma kata ken sadi to nyalo chopo. To ka koro ine ma kendo koro ida puonjo moro ni titimo moro ni, iyudo ka mano ok en nyamrerwa. Mage jok moko mobiro ni tijni nigi pesa to koro giyud pesa no. Koro gineno ni gino koro pekne. But ng'ama nigi chuny mar tij nyamrerwa e gweng', iyudo ka gimopuonjo e gimotimo. Nikech watimo gik mang'eny nyaka pur girigi nyaka wapuonji kitchen garden, tire gik moko matindo tindo monego bed watimo. Koro ka ine ma ok itim mago to ida puonjo jomoko ok donji. Mano ok en nyamrerwa. Kaunti ma Kisumu osemiyou equipment mopogore opogore ma utiyo godo sani, Fred. Deye matimo tij nyamrerwa ero ponono en dayo to nochako tij nyamrerwa chon mana kaka iwacho ni nyamrerwa en calling, en gino manyalo wacho ni en talent, profession biro yudi mbele. Deyego bende ong'eyo tiyo kod equipments kata kits masani osemiu e kaunti ma Kisumu mar mondo mi okonyu e chwalo yoreu mag thieth, Fred. Kanyalo paka matin, Kisumu County nyaka demo wan go gin digitalized. Kisumu County man watime piloting mar simu. Masani tindo kwatigi paperwork mora. Kisumu kae waseyudo tiegruok for the last 3 years. Manyaka dego sani they are able to use phones. Gin nafas matiyo gi simbe kendo gine magilonye moingo kata joma young tax kawan. Joseph Akeka, Nairobi kae bende nitiere deye ma timo tij nyamrerwa to bende gin bende osetiegi e yo makare mar tiyo kod kits masani piny owacho chiwo. Ero Fred osepakre Kisumu ni deye ma Kisumu nyamrerwa gen digital. Kendo makage ma medo puoyo kabisa kech gine magiwinje kata kechani kata report kidwoko onge wach moro notas, en mana simu kanyo. Od ng'ato kidhiye to kidhi od joystick in kaena jatelo mar odno wuon odno tindike gi nyithinde kamano to wuoka kucho ma ging'e kata molowan gibere mano. Adwa na meda ne somo moko kuom ote ma joneno magwa pod ne medo chwalo no kinyi makawuono. Anyisi nyako Ramogi Ajwang ni nyalo chwalo nwa ote namba wa mara 3-6-000 Facebook Ramogi TV, X @Ramogi TV, YouTube bendi yudo wakacha Ramogi TV. Ote mar Regan Owiti wacho na awinjo maber an Nairobi Madhare, nyamrerwa tiyo maber karwa kae. Amoso minwa Jennifer Aguko
kawuok Ratanga. En bende en nyamrerwa Kobwai kanyo. Erokamano ahinya kuom ote makamano Regan. Ote machielo Eve wacho kae ni ang'o momiyo nyamrerwa moko onge kod siri ka ng'ato tuo to giwacho. Aya, nyamrerwa man godo ka ibiro ng'isowa ka gin to gintiere kod siri kose oyo. George Benja wuoda Kodwogo wacho ni aneno makare kabisa Kodwogo North Kanyamkago kae. Penjna jolony ni to gin bende igoyo gi transfer kose itiyo mana e gwengu nyaka chieng', to bende gin kod rusa moro kose en 24/7 in a year in year out. Mago penjo ma joneno magwa penjo kanyo. Otemo gi kanyo mano mar Jacqueline Awuor. Jacqueline Awuor wacho ka en penjo gi muolo karachuo bebedo ga nyamrerwa Joseph. Chuo bebedo ga nyamrerwa nikech thothne adiera Josebedo kod paro moro ni nyamrerwa, kiwinjo nying mar nyamrerwa to joma mona ema bire pach ji ni chuo bebedo nyamrerwa. Ingeni kuom health kae ok dong wang'e ni chuo kata gine kata kwa dhi maternity iro ka chuo cholo maber molo kata mine. Koro nyamrerwa marwa ni ok en mar nini sana ok en mar cholo marwa ni en mana sana miyo ng'ato advice to gi mi way forward emo miluongo ni nyamrerwa to gi tim achiel ariyo adek mwanyalo e ground kapok watere level 2 kata level 3. Aya, Eve bende o complain kae ni nyamrerwa moko kia kano siri. Ka ng'ato tuo to wacha. Mano bende timore to ponono ka mano timore. Nitiere hatua mora minyalo kaune nyamrerwa makamano maponono oko kano siri mar jatuo. No, within my county Nairobi ka to kane gino kata wall nitie ma watiyo joma ng'eny to gino pok awinjo maka nitie ng'ama nyalo timo kamano to we are sorry, onego wamany wa caution go ke siri kata in kinyisa ni Joseph na muonyo yath taringo mano kindwa kodi ok kalando ne ng'ato chiko nego kaona inyalo kata tweya mano ne mara kodi ire kaka chakalando ni third party mano chiko koyie emomiyo kidhi kacha to wacho ni gimoro amora ma wacho ka biro gika to nyalo wuok ka kwatere lwet daktari. Koro daktari kuchin ki ya kucho ti chalo ng'ama ok oneno gimoro mako madho chunyi ni God is good odoke ang'owa odoke yath. To ng'ama lando no mano makosa ma sama itiego wakacha ni gimoro amora mineno kanyo iwe kanyo. Tapi dongo keting tapa dongo kiting. Koro in tiji en mana mi direction kako nyalo kaya tok ni lande. Kech ki lande to kinga machielo to ka in gi ute 100 bibiro donje ute gi adier. Jibo wacho ni ng'ane chapo no Joseph cha kan siri koro kikwa yiene mar mondo mi odonj ka. Wa muonyo weche. Tijwa en muonyo weche. Aya, korka kori Freda ka intere county ma Kisumu ng'ato penjo kae mi nyamrerwa kaka usebedo kutiyo tich mar nyamrerwa kuom thuolo malach. Nyamrerwa bende ponono inyalo chiwne transfer kata ponono in kaka intere county ma Kisumu kono ponono koro ing'isi ni Fred no setiyo Kisumu kuom thuolo malach we koro wagole obi oteme tiyo kata Nairobi to benende ponono ubedo ga gi rusa mora e ngima u kose unuti atia obed chieng' wuok tich nyaka chieng' ngeso pile ka pile ndalo 7 seche 24 mano odiochieng' kodiochieng'. Fred, gima timore ni nyamrerwa onge transfer. Nyamrerwa itiyo e gweng' kamidake titiyo kata e estate kamidake. Wan watiyo ng'enyne kuonde mwantiere koro onge kaka inyalo mi transfer idhi tiye gweng' mikia nikech gweng' mikia chande ji ok ong'eyi. Onego be ni tiyo kama ji ong'eyie ma ji nyalo accessi kata gotieno. Wan watiyo 24/7. Nyamrerwa waonge gi off, waonge gi holiday nikech gima watime gweng' ka en rito ngima e yore mag thieth. Iyudo ka tuoche biro e seche mopogre to biro saa mopogre ma kika off kata holiday ng'ama dhi cover ni kama intiere sechego. Koro ng'enyne iyudo ka wan waonge gi off to waonge gi holiday to transfer bende ok miwa. I can say anyalo wacho ni wan there to stay. Nyamrerwa bende onego bed tije maduong' onego bed ni en ng'ama kano siri. Nyamrerwa mawuotho kalando siri mano ok nyamrerwa, mano to pod adhi medo wacho. Onego bed ni dhogi bedo matin, iti bedo maduong', wang'i neno mang'eny.
To kapo ni keto ni dhogi loso mang'eny moingo wang'i gi iti, to mano onego beni kao ni atua kata jatuo no kata ng'ama ni dhi thiedho no oromo ne kao ni atua kapok sirikal okao ni atua. Sirikal bende biro kao ni atua makende nikech ok onego beni ibet in jarit ngima, in jathieth, in daktari. Achiel kuom gik mitimo en rito siri mar jatuo, kendo make sure ni seche mirito siri mar jatuo ni ti build confidence mari gi jatuo mondo mi ikon jatuo ni mondo yud ngima makare. Gweng' ka ngima nitiere to economy mar gweng' no bende dhi maber. Ka tuoche ng'eny gweng' tiyudo ka koro gweng' no dongruok mare bendo matin. Aneno ka ote moko bende podi donjonwa kokale namba mar 3 Evelyn ka wuok Siaya County openjo ka en ang'o momiyo nyamrerwa moko kao pesa ka opimi malaria. Yath mar malaria inyiewo kuome ka oyudi gi malaria. Ang'o momiyo gitimo mae? Ma penjo mabende dagom mar mondo mi duok Fred. Kalure ni e kaunti ma Kisumu ema iwacho ni nyaka sani untiere kod kits mag pimo tuo mar malaria. Ponono kuyudo ng'ato kod tuo mar malaria tunyalo kata miye yath. Ero janeno wa Evelyn ka wuok e kaunti ma Siaya. Ng'eni kaunti ma Siaya bende en achiel kuom counties ma tuo mar malaria jathoro bede. Nitiere nyamrerwa moko makao pesa e kinde ma gipimo jopiny. Bende chiko yienegi to ponono ka nitiere moramora makao pesa kendo uso yedhe onego beni kao negi okang' mane? Fred. Ne kaunti ma Kisumu wan gi partners ma supply wa gi gigo mag thieth mag malaria, gimiyo wa yedhe to kendo gimiyo kits mag thiedho malaria. Mana kaka nawacho chien kar kanyo, thieth duto te kata tije duto te ma nyamrerwa timo en timo nono ma onge chudo moramora. Kendo kapo ni nitiere ng'atno ma kao pesa, mano ng'ama onego beni kao ne atua nikech ok onego beni wachajo community e thieth momiwa mondo mi wachop negi e gweng' kama gintiere no. E Kisumu County nyamrechewa watemo otieggi kendo onge ng'ama oyiene kao pesa. Ma koyud ka ikao pesa to onego beni kao ni atua. Mak mana areas mag Seme and partly Kisumu West nitiere organizations moko manobiro manomiyo nyamrerwa, they are like community pharmacy. Koro nitiere items moko magiuso mago to ok ni e chik mar health, mago ni koro chalo kando. Kapo ni mago are excluded, but tije mawatiyo ok onego beni ichulo pesa moramora kata siling achiel. Adwa ni oketna moko kuom ote ma bende joneno magwa pod ichwalo no kinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok. Ote makamago ema biro bedo ka somo mogik kaita biro chiwo nu thuolo mar mondo mi uduok penjo makamago to bende uchiw pachu mogika okinyi makawuono. Kinyalo mana ketna moko kuom ote ma pod uchwalo no kinyi makawuono. Mano Engineer Lazaro Kanyamboka. Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ka ni nyamrerwa tijegi omedore sana. During COVID lockdown, imagine gin magilure kod manyo HIV patients ma o default, kendo jotuo sukari, kachiel kod kata makia kata pressure oidho. Jo cancer ma idwarogo kimono kidwa timnegi therapy, to kendo gin magikonyo waiver bills magina joma otho mag mogs okwamo e bodies maggi. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Ote machielo mano mar janeno marwa wacho ka ne oyawre mosna Fred gi Joseph. Amor gi kaka nyamrerwa tiyo tijegi e kor gwenge. Mina merwa Helida Okeyo nyamrerwa kanigwasi Legonga. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Wilfred wacho kae ni ang'o momiyo nyamrerwa masani kao pesa mang'eny kose government ok migi support konywa uru yawa. Nitiere nyamrerwa maponono kao pesa. Ote mogik kanyo bende openjo kae ni bende government oyieni mondo mon onyuola ka nyamrerwa koso. Kata kamano ote makamano nyamrerwa montiere godo gi sani osinyiso wani nyaka sani onge ng'ata ma oyiene mar mondo mi onyuol ka nyamrerwa. Ponono idwa nyuol nyamrerwa biro mana konyi, to kochopo kuma koro idwa nyuol obiro neno ni idhi achiel kachiel nyaka e hospital mar mondo mi inyuola e yo makare. Achak kod Joseph Achieng'. Wachni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono. Jomoko ywak ni nyamrerwa kao pesa
kowuok kuom jopiny. To kata kopogore kod mano, inyalo mana kuongo duoko gi mano. Bende en gima kare ni ka nyamrero dhi kacha to kawo pesa kuom japiny kapok ochwalone service moro amora. Koma wantie onge kawo pesa ma kaka wado Fredo wacho, apani ni en mana kiae ma samoro kelo mago. Kech nitiere organization moko momiyo jomoko iluongo ni community pharmacy. Omiya yath awuotho godo chiko yie na uso. To ng'ama omiya yath ni ok owuok e government. Joka be dwaro ni kech yadh sukari samoro kanya yude osiptende wagi. To ng'at chokelo nago kata mar 30 bob. Koro ngina nyalo kawe kanyo mondo agine mondo akony godo. To en the same person en nyamrerwa. To ng'at achiel ni bende osiptal mag joma organization machielo kawe mondo mi jogi service. Mano chiko yie. Koro samoro korwa koni to magwa gi okusi. Gina free services nyaka chieng. Ma kuponi nitie ng'ama uso to nitiere joma telonwa kanyo onego gires that issue. To ok apar mamano apano ni giuso kwa kuom another organization ok government. Wach ni mogik ka watiego kodi okinyi makawuono. Wach na mogik mokwongo akwayo government ni oparwa kech 3,500 thin. To wabe wan gi family to chuodho bwanyono to watiyo matek. Ng'eni sani ka jatuo ni idhi hospital kucho ka in welo isebedo prepared nang'o matera kucho kech iseyudo information piny ka. Makata ka en HIV tidhi tipimi timora mora. Kata ka en cervical cancer titimo ni screening kata timora mora dhi mbele. Kuro gigi tete akwayo serikal ni ebo pare kata ka above mar president ni podo tin. Ka ginyalo medonwa gimo matin kata PPEs be gine kaka gitimo. Yeah. Erokamano ahinya Joseph Achieng' kuom kawo thuolo mar ibietwa okinyi makawuono. Fred, adwa ni in bende atie kodi ka intiere kaunti ma Kisumu. Bende sirikal chiwo tiegruok ne nyamreche kose tiegruok ma nyamrerwa yudo giyude yo machalo nade kaachiel kod wach ni mogik ka watie okinyi makawuono Fred. Kisumu county government ma Kisumu chiwo tiegruok ne nyamreche ge kendo wayudo tiegruok mopogore opogore kalure gi partners mopogore opogore biro support on different areas. Puonjruok mar nyamrerwa en gima dhi mbele. To aduoko ne county government kech gisebedo ka gi embrace partners kendo sebedo komiwa kaka jo Kisumu county wan gi tiegruok mopogore opogore. Mak mana ni nitiere achiel ariyo adek mana kaka wadwa sewacho mondo mi oteme jiwo oteme bugo lwet nyamrerwa ni e yor yuto mondo mi giyude kaka gibende de giyuda achiel ariyo adek. Kadhi mbele nyamreche onego beni bede riwruok achiel. Ka Kisumu county wan gi riwruok moriwo nyamreche te e county gi sub counties bende nigi leadership maggi. Other counties bende dadwa ni mondo tim kamano kelo yot seche ma nyamrero yudo shida sana kaka mar liel. Kendo kadhi mbele adwokero kamano maduong' ne governor ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o and his team mano kamoting'o CC Gregory Ganda, Director Fred Oluoch, Morino Pio, our county focal person, gi the 7 sub county focals mano kamoting'o Mr. Zadok Tako, Dorcas Omolo, Ruth Ojuka gi joma moko seda bende kantiere iye. Wakwayo ni mondo governor meda chiwo support ne leadership mimiwagi kendo gisebedo ka gikonyowa maber, gisebedo ka gimiwa support supervision kendo gisebedo ka gitemo balance opportunities ne nyamreche mantiere Kisumu county. Adwokero kamano ne Royal Media ne jopiny gi joneno marwa kuom winjowa kendo miwa this nafas mondo ng'e gima nyamrero en. Sani okwan nyamrero machon, sani wan community health promoters ma otiegi gi sirikal kendo puodhe gi sirikal kendo wantiere chik ma president nogo nyaka sei ma ng'ata matiyo kodwa kong'eyo ni wane chik ng'ata kapo ni nitie makosa moro amora mwatimo chik bende ni kodwa nikech koro wan dakteche e level 1
Erokamano. Erokamano ahinya Fred Misachi kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi wabed kod twaka maket kod main bende Joseph Achieng. Erokamano ahinya kuom chopo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Nyakoro Ramogi Jwang gi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa mokwongo kinyi makawuono. Ageno ni ibedo kod tiegruok e yo makare mar mondo mi nyaka sani ing'e tinga hie mar nyamrerwa. Nyaka sani ero koro nyamrerwa nyalo bedo ng'ama chuo, ng'ama dichuo kata ng'ama miyo. Kata kamano nyaka sani koro iluongo gi ni community health promoters. Kendo migi tinga mar neno ni gikonyo jogo mantiere gwenge mopogore opogore mapo nono nyalo bedo kod tuo. Mar mondo mi gipimi e gweng' kae kapok gichwali e ute mag thieth. Mar mondo mi chal mari obed e yo makare. Gikanye mochopo godo e giko mar twak mara mokwongo Nyakora Ramogi Jwang wakaw mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo chenro mabiro ni bang' mae en tedo gi chiemo gi jai lieta. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Chenro ni miongeso kangeso kinyi, bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo, mawuoyo e wi nyithindo, kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen, gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo, e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Egime jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Waseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi diek. Wan nyaka gi kanuna. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa.
Kamongo gir kado, gir chiemo, chuny stew, emokelowa e gwenge gi mag Oruba County ma Migori e chenrowa mar tedo gi chiemo. Wantiere kama ma Agnes Odoyo ma bende wadwaro loso kode mano rech ni kado ma bende otimo cathedral machiegni kabisa e chenrowa. Erokamano ahinya Mama Agnes kuom rwakowa e dalani. Aneno ka ikonwa chiemo, chuny chiemo kendie, kawuono wadwa yien kabisa lunch. Kamano nyathina. Erokamano ahinya. Ing'e gima obwoga e magi te, pok naneno obambo mar Kamongo. Kamongo. Gimoro amora inyabamb. Gimoro amora inyal bambi, to mak mana ni rech moro wan go iluongo ni obambo, ibambe, to gi rech mamoko nitie minyal bambi. To kamongo ni en chiemo ma joma chon kane ochamo.